kama no singo no kwa Victor kata VOJ otiko mare to wabro donjo e alap manyayo kama Gor Mahia kati kiero ilungo ni sirikal rako record club mar AFC Leopards opira no chakre sa ochike wange kapodin kod thuolo mar chope alap manyayo inyalo chopo kanyo mondine opira ni ma dhi bedo achiel kachiel kokalo e TV mari mar Ramogi view sasa kachiel kod Citizen Digital nyakoro mogo jong wan kod wendo wa studio ka wadonge into lineup mar Kogalo chalo nade kata mano bende mar FC to odiochieng' makawuono ni opira ni en mar osiep kata iluongo ni Madaraka Derby kienda club mar Gor Mahia kod AFC Leopards okena opira mar KPL en opira mar osiep mitugo odiochieng' no makawuono in kod thuolo mar nyiso ni ineno ka in kanye namba mar 3 kata Twitter marwa @James Opondo Senior Facebook bende wantiere live kamera mara ma intiere nyalo bedo kod thuolo mar neno wa kitiyo kod yorno mar mbui nyakora moga juang wan kodi kendo ko ni mondo bed kodwa kwa chako nyaka wang wachopi giko nyiso ni to ineno nade predictions magi chalo nade nikech opira ni ikelo ni kawuono ko tudre kod shabiki.com in githuolo mar tugo e shabiki.com inyalo tiego omena moro ma in godo matin pesa ni moro ma in godo matin iketo kancha e shabiki.com nikech ntiere tuke modhuro dichieng' makawuono kendo inyalo tiyo kod omena moro ma in godo mabalang mondo ketie shabiki.com nikech shabiki.com mi thuolo mar loyo omenda nikech odichieng' makawuono en odichieng' yweyo nyalo loyo pesa moro matin imany godo matumbo ibae buo jiko machiegni kwa mogo jwang warwa kwendo wa mantiere studio kai machiegni nyisoni to iluongi ni ng'ato ijakanye nikech ma odichieng' mari mokwongo mar biro studio ka iluonga ni Lawrence Ouma Siaya Alego Anwod Mangera to Nairobi ka Nairobi ka adak Lakisama ntejo Lakisama madongo mane ni kamotingo Kevo Martin Juma ginyiso ka ne girito pira mantiere madhitimore kind Kogalo kod AFC Leopards nkono moga jwang aneno kusicha koro otu modhuro ka lineup ma osedonjono ka nyako moga jwang mar FC Leopards ka chiel kod Gor Mahia kendo paro ni nyako moga jwang en Madaraka Trophy ka joloch bro yudo million achiel ka jogo bene mabro bedo namba 2 kata jogo mibro lo kind Gor gi AFC Leopards nikech loch to nyaka bedie ka opira no wuok amodhi daka prochiko bro tere nyaka penalty mondo ni ngano mabro yudo ka jaloch bro yudo million achiel ngano mabro yudo ngato mabro lo kata club no mibro lo bro yudo menda mar shillings 1,100 ka ng'iyo lineups mosa donjo kanya kwa Ramogi jong wachagi mano mar Kogala neno ka johera bendo sechopo kacha nyakoro Ramogi jong ka director mara Wafula singo kanyalo nyisi kaka johera mar Kogala osedonje pap kacha wangene lineup mara wachagi mar Kogalo ka producer mara nyake tunwa lineup mar Kogalo wangene Gad Matthews ntiere goal kan ntiere ochuoga Paul Ochieng Godfrey Njire Dennis katoneno Wendo Ernest Otieno Philemon Luasa Peter Dhiambo Austin Ochienga Benson Onyango Samuel kachiel gi George Odhiambo Blackberry akini neno lineup mar Kogalo nade kora to anyalo wacho lineup non kare maybe ka Blackberry kende manyalo wacho ni onyalo timo lokruok matin nwach ka kwang'iyo sani Blackberry ike osedhi ahinya ka kwang'iyo Blackberry machoncha ok Blackberry masani nwach sani to aparo ni onge gi ginene ahinya ng'wech odok piny matin kasto gi gik ma nwaneno ka Blackberry timo kinde ma no join Gor Mahia kinde cha sani okwanene ko timo ahinya wang'eyo ni ike odhi ahinya koro anyalo wacho lineup non kare lakini onyalo timo lokruok matin ka Blackberry ma lineup kata ma mwaneno ga pile ka Gor Mahia tugo mag KPL Andreas Pires ma en coach mar Kogalo
bende no wacho ni lineup ma odhi chiwo en jogo matindo ma ong'iyo ni next season Gor Mahia nyalo tieko thuolo mane nikech king'iyo season ni to Gor Mahia nitiere namba 4 points mantiere kindgi gi ng'ama ni mbele gin points auchiel. Koro ineno nade Andreas Payas gimiyo jo tugo mapod tindo thuolo? Anyalo wacho ni kanyo to en kare nwach kwa rango ng'ato kaka ng'anene Austin Odhiambo aparo ni sani e peak mare koro kako oketo ni omiyo nyithindo matindo thuolo mano miyo Gor Mahia bedo gi thuolo mar gimakre like gimakre karachiel koro waneno ni ka gitugo kamae wawach season adek kama to gibro thako ahinya. Ka director mana Bob nyalo keto ni lineup mar Kogalo kaka wasewacho ni en Gad Matthews Ochuga Paul Kantira defense Ochieng Godfrey Njire Dennis Otieno Philemon Wendo Ernest Luasa Peter Odhiambo Austin Ochieng Benson Omala kaka striker margi Onyango Samuel kaka winger kod George Odhiambo Blackberry nekoro mongo ka jonka kisena none en lineup ma tuge ma Kenya Premier League katugo ni en tugo mar osiep wang'ane jatugo kaka Ernest Wendo e midfield kanyo to en kare ngoch wang'eyo Ernest Wendo setugo Premier League ndalo mang'eny koro experience no kokelo kanyo to aneno dhi konyo Gor Mahia ahinya. Wang'ane Benson Omala en jatugo ma iwacho ni en gi instincts mag loyo to king'iyo kata gonde moseloyo e KPL ok gin gonde minyalo paro ni gin gonde manyalo kete okang' mambele kaka top scorer kata na season mabiro. Iparo ni Andreas Payas onego beni timo ang'o gi team mar Kogalo nikech sani be pok oyiene Kogalo mar nyiewo jotugo. Ang'o ma Andreas Payas nyalo timo? Kwarango Benson Omala onyalo wacho ni en top striker maber ahinya koro gimonyalo timo koyudo supplier maber ng'at manyalo miyo wanyalo paro ng'ato kaka Miguna Giri gi ng'anene jatugo manodhi Simba ni Yowil kode moduogo bodhi Ethiopia ni Kahata. Kwarango kaka konyalo yudo ng'ato kaka Kahata Giri gi Kenneth Giri aparo ni onyalo yudo thuolo maber mar loyo gondo nwach sani kwarango Gor Mahia Austin Odhiambo matemo ahinya chiwo assist koro ka ginyalo yudo assist maber manyalo miyo striker Giri kaka Omala Giri ball maber aparo ni onyalo duogo e wang'e. Ka wang'iyo club no mar AFC kaka ochanore nyakoro magajiwango Pio Levis nitiere e gol Ng'ang'a Peter Shivachi Collins Munene Washington Silaba Tedian Sambe Lewis Nyakea Cliff Wanyama Brian Ojo Olani Mune Victor Kachilgi Mukangula Eugene ng'ani lineup mar AFC Leopards. Lineup mar AFC Leopards aparo ni sani gisechako wanyalo wacho ni gisechako peak maber kwarango tuke magisegoyo ntie duoko magimiyo joheragi wanyalo wacho ni ber ahinya koro ntie kaka kocha margi Patrick ntie kaka okelo ginene maber wanyalo wacho interconnection margi nwach ng'ato kaka Victor Omune wanyalo wacho experience mokelo FC Leopard ko KCB ber ahinya nwach waneno bende ginene mare position mare ntie kaka othako ahinya nwach kwarango tugo mane gigo gi ginene gi Homeboys nineno ka ging'iso tugo maber emomiyo ne giloyo gonde 2-0 koro wanyalo wacho FC Leopard gi kosi maber. King'iyo club mar AFC Leopards en club ma Osems bende no temo kelo jotugo mapod tindo kasa ni ng'iyo tuke ma AFC Leopards tugo en tugo ma entertaining en tugo ma kelo mor johera mag AFC be usechako duoge pap iparo ni
gima chalo kama onego bed ni Kogalo ng'iyo nikech kata doko ni AFC Leopards ni thuolo ma onego bed ni gibete nikech en club maduong' pacho kae. Iparo ni en ang'o ma Osems timo mopogre gi jogo mane coach AFC Leopards machon ne timo? Aparo coach machon ne rangoga ni negi rangoga experience ahinya to wigi wil gi gine gi ndalo wanyalo wacho ni hik ng'ato. Aparo ni nitie nyithindo matindo mang'eyo go ball lakini yudo ka coach machon ginegi ngorango ni ng'ato wach ni Tusker oweyo jatugo koro yudo ka giringo ne jatug Tusker no to wigi wil ni hike bende oniang' ahinya. Koro yudo sani to kaka gikelo nyithindo matindo nitie kaka philosophy mare donjo piyo kiketo gi ng'at ma osetugo ne coach moro koro nitie kaka kao ndalo mondo philosophy mare odonj gi coach masani. Ki ing'e jatugo Odhiambo Austin owuok e club mar AFC Leopards kodhi Kogalo kendo king'iyo namba 10 ma AFC Leopards Cliff Nyakea en bende en jatugo mane be osetugo academy mar Kogalo. Iparo ni jotugo ariyogi gin creative midfielders mag timbe ariyo mag Kogalo to kod AFC Leopards. Tugo ni idhi loye kanye? Idhi loye gi diere koso idhi loye gi striking koso defense? Tugo ni anyalo wacho ni idhi loye gi defense. Team madhi wach ni sani kwarango to defense ma timbe ariyo gi nitie kaka pok gidonjre maber. Koro gitimo mistake matindo. Koro arango ni team moro ka defense wach kaka kwarango Kogalo. Aparo ni e position moko go to gin mabeyo e defense ma pod gin gi ginene matin. To kwarango AFC Leopard bende defense margi ok ber ahinya. Koro kwarango ni team defense konindo kanye ma idhi logi. Opira mogika mane Gor Mahia tuko kod AFC Leopards no wuok amodhi. Iparo ni Kogalo kaka gintiere gi jotugo kaka gisebedo ka giwito jotugo to kod AFC Leopards en sani luongo ni the entertaining football club e Kenya Premier League. Gigo opira ma piny kendo moro ji ahinya. Iparo ni odiochieng' ma kawuono ng'ama nigi chance maber mar kawo $1 million? Kaka nene anyalo wacho ni mpira ni 90 minutes mokwongo gidhi wuok amodhi niwach gite gigoyo entertaining football sani kaka gin gi nyithindo matindo. Koro anyalo wacho ni gidhi like gidhi thagre ahinya. Niwach kirango ni AFC Leopard gi Gor Mahia sani gichala girom. Koro aparo ni diwo kamodhi an ginene an decide mana gi matuta penalty. Mashemeji derby kata ka en opira mar osiep to en derby kendo king'iyo alap manyayo johera mag Kogalo ka achiel kod AFC Leopards osedonjo modhawo. Iparo ni ang'o motimre marach ma igni 3-4 mokalo ni nyalo ni Kogalo gi AFC Leopards johera magine pongo pap sani king'iyo kirango malong'o iyudo ni ji ok chope pap. Iparo ang'o motimre e kinde ka? Anyalo wacho ni nitie kinde ma clubs ariyo gi nitie financially negikoso pesa koro iyudo negiwito jotugo mabeyo ahinya. Kasto nitie kinde moko mabende performance margi noken malo. Koro aparo kanye ma johera magino we odhi e pap niwach gineno gidhi tok gine entertaining football. Koro ng'ato acha afadhali odong pacho molo dhi neno opira to mpira modhi neno no onge mit moro iye. Koro aparo kanye ma johera margi ahinya noweyo dhi neno mpira but kaka sani aneno gisechako mako momentum.
johera dhi duogo e pap. Nyakura mgojong in kotulo mar Yiswani to pitane nade odhiwuok nade aneno kae TV Ramogi Gor Mahia dhi loyo AFC Leopards gonde 3-1 an Haji Umari Nyakach Apoko Odino an min junior kawuok Samunyi Homa Bay County awinje makare Oloch Paul Cheston wodu yo Makagwa pokea salamu James Opondo erokamano Gor Mahia kichwa magojo ma ago punda ka igitiyo kod shabiki.com an kibo andenyo awinje maber ka antie malera Wiga Ward Sunawest Sub County Migori County Brian bende owacho ni NTA County Mabusia orito opinani ma ili kele achiel kachiel kokalo Ramogi TV view sasa kachiel kod Citizen Digital sa oseromo koro kogalo kod AFC Leopards odonje pap nyakona mojwan bende ilieko ni jatan piny Kenya Uhuru Kenyatta kachiel kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga dhichopo e tugoni mone bende chakre sa 9 wange aneno kapoko chakre ka johera maga kogalo kachiel kod AFC Leopards sezemole pap nyakona mojwan keo kibrodo thuolo mar chopo pap in kod thuolo mar nenowa e Ramogi TV kata Facebook bende wantiere live kamodhi mi thuolo mar nenowa achiel kachiel kendo kikbai nikech kochopo seche ma kogalo gi FC donje pap Bondo captain ka achiel kod Milton Jaka Black Brokilo ni lendo ni achiel kachiel kendo dono mondo manyi captain Bondo mondo nyiswa ni to pap chalo nade nikech kama ituge derby nyaka johera maga adhula bende kod mor kendo wadoni captain Bondo manwa johera maga FC Leopards kachiel kod Gor Mahia kopikane opira ni poko chakre mondo ginyiswa ni to pap chalo nade nikech odhibedo pila matek ka binaneno kai engineer Nau Majenge wacho ni kogalo kichwa magojo ilungo ni jogo mago punda moke bende wacho ni babane ni Khan State House Annex mano Karen kogalo juu kabisa irokamano mano amoke wood kabondo wood ringa ko jwach bende aneno kana captain Bondo nyiswani oikrayo makare kwa yude tobro miyo wa nyiswani to chalo nade e pap wang'ane ni kawuono kata doko ni pirani en mar osiep pesa nitie iparo ni milion achiel nyalo yo jotugo mondo tuge yo makare kaka sani waneno ni gin gi financial constriction matin koro aparo ni jotugo dhi donje pap ka gin gi ginene like gidwaro pesa ni ahinya wach ka giyude at least bro boost kamoro koro aparo ni jotugo dhi tugo margi te mondo giyudo pesa ni koro aparo ni kaka pesa ntieno dhi miyo tugo ni dhi bedo mamit ahinya wang'ane lineup ma waseng'eyo kata ka defense wacho gani defense chemoko nyalo kelo loch ne club mora mora ka wang'iyo kogalo e bench margi nitiere Owino Dola Ochieng Victor Ochieng John Ochola Omondi Boniface Odi Peter Ulimwengu Jules kaena bende wan kanyo kod Sando Masharia John kod Sydney defense mar kogalo chon ka kogalo tugo siche ma inyalo ng'iyo first lineup iyudo ka nitiere Olunga Godfrey Walusimbi ng'iyo diere kacha gin gi bwana mane wuok e piny mar Uganda ni nyalo neno ka kogalo ne gi jok ma ka odonje pap to ing'e maber ni kawuono kogalo nyalo yudo loch opogore gi sani anyalo wacho ni opogre nwach ginene kinde chan waneno ka Gor Mahia nen gi chance mar nyiewo jotugo maber nwach ne gin gi pesa to ne gi nyalo maintain gi but sani neno matin pesa odok piny koro ok ginyal nyiewo jotugo mabeyo kaka kindeno emomiyo sani gikawo jotugo ma yaka donje EPL yaka donje KPL koro irango ni gikawo jotugo ma ginyalo sustain koro sani
anwa ginene gi matin wach pesa bende sani gionge go koro itiyo gi resources main go koro ema okelo pogruok no jotugo machon kaka Olunga Giri, Aucho Giri ki jotugo sani kaka Austin Giri. Aparo ni pesa emokelo pogruok no. Masani king'iyo club ma Kogalo be en club manyalo yo jotugo ma nigi nying. Sani to anyalo wacho ni ka giyudo chance mar dhi tugo CAF ginyalo ywayo jotugo but kaka sani wanene namba 4 ma waneno kaka Tusker ema dhi represent Kenya tugo mar CAF Giri koro sani to maybe ka giyudo pesa ema ginyalo ywayo jotugo maber kopogre ni chance mar tugo CAF ing'eyo ka timo tugo CAF nitie ginene moro ma en ga gi nying moro yot ywayo jotugo maber nwach jotugo ero tugo e tournaments kaka CAF Giri yaka ginendre pinje mangima koro inyalo ywagi kata oko koro tugo CAF no ema kelo ga jotugo maber koro kaka sani Gor Mahia nyalo koso dhi tugo CAF aparo ni dhi bedo matek ywayo jotugo maber kaka bende sani gionge pesa mar nyiewo jotugo maber kata ka gin gi ban no koro dhi bedo matek korgi. Kogalo ahinya to johera magi gin jogo ma ohero club ni ahinya kendo deche makawuono gipongo alap ma Nyayo. Iparo ni jotelo ma Kogalo kamoting'o Brosere Chier gi chairman jakom mar Kogalo en ang'o monego beni koro gitimo mondo mi Kogalo mane ohero Kogalo higni 3 mokalo oduoge pap kaachiel kod FC nikech Shikanda bende timo gino makare king'iyo sani jo FC osedonje pap kendo gisedoke pap mang'eny moiko Kogalo nikech e wigi gi e pachgi ging'e ni ka gintiere pap to gimiyo jotugo mijing'o mar loyo kata ging'e maber ni ok gi challenge for the title ging'e maber ni ka FC wantiere kanyo pesa matin moyudre no jotugo yudo en ang'o ma onego bed ni Rachier ng'iyo sani mopogore gi gik matimore e sani club mar Kogalo. Anyalo wacho ni onego giranga mostly kaka ginene mar jotugo chal wanyalo wacho ni ginene mar jotugo yani ngima mar jatugo kaka chal mondo jatugo kodonje pap onge gi paro mang'eny koro ogoya ball maber aparo ni ka kogoyo ball maber mano dhi miyo fan mare dhi chope pap kasto bende girang kaka ginyalo yudo sponsors Giri mondo duoge pap mondo koro nyalo kelo sponsorship no nyalo miyo bende jatugo dok e ot gi gimoro maber koro pachete oketa mana e tugo koro aparo mano nyalo improve ahinya tugo mar Gor Mahia to kam tugo mar Gor Mahia improve aparo mano dhi miyo fans bende dok e pap nwach koro gidhi kelo the 12th player koro gidhi miyo jotugi mijing'o mar goyo ball maber. Nitiere ng'ato bende ma winjo kae kendo neno achiel kachiel kokalo Ramogi TV osiro wach miwacho kowacho ni opondo fan ok oweyo neno opich Kogalo en mana ni opich Kogalo ni piny matin kikompare gi kinde machon ma emomiyo johera ma Kogalo chunygi nigi nyosruok kaka giwacho ni kata kwa dhi e pap to onge gima dhi timre yani Kogalo machon manwang'icha tinde onge Leopards rodho Kogalo 3-1 an ya pesa kawuok Kasarani Kagan be nigi Kasarani aneni malera ma alui mar Migori Suna wi Arot Gor Kichwa mago jok man gi thuolo mar keto bet margi kata go punda e shabiki.com Abrayo god jope woda Suna East Migori Kogalo Kichwa Peter Wood ndolo kawuok Wagusu mosna woda lego to kone ni prediction mare mar draw ok timre AFC Leopards dhi nang'o ng'ato elo anorwa tai wodo yoma Kobong
neno wakacha kendo wacho no sedonje chenro kendo chenro ler mokalo kendo neno wa kokalo era Ramogi TV live amor kod news mukelo no kachiel kod tugo ma dhi bedo e kind sirikal kod AFC Leopards kwa na Gor Mahia launch dichi makawuok kogalo win mano Bril kowuok Asumbi ana Gaspar Osumba ka sindo Msare kogalo nyale ma Seth Wood Obege omiogor kichwa hello Ramogi TV ma Benjamin Junior onyiso anoneno wa kowuok county no Masiaya ko wacho ni kogalo kichwa nyakora Mogajwang mi wa predictions malika in portfolio bende mabajeshabiki.com nyakora Mogajwang mondo mi iket bet mari kata igo punda ntiere ng'eyo gi ntiere ji tieng' diriyo ntiere investors to gikoro jok ma kete investors gin jok moting'o VOJ gi Ken Muga jok manigi pesa ginyisi ni kaw mae keti wan wakia ketogi koro kambopi manene kagiri toni ka ntiere lak ma nyayo gine jok ma keto koro ka giseketo Charles Odhiambo nyiso ni tich ler manatari kendo neno ka opira ni nyalo wuok amodhi ji nigi paro mopogore ahinya to jokogalo wacho ni kogalo kata doko ni kogalo ni piny mokalo to kogalo nyalo yudo loch kendo gikawo milion achiel ma imiyo gi odiochieng' kawuono in gi paro mopogore ginyale kawe kwa gidhi matuta mar penalty lakini mpira to 90 minutes mokwongo ananene gidhi wuok amodhi nwach kwarango sani gin gi teko ma oromre kata oingo ni Gor Mahia number 4 to AFC Leopards number 10 sani koro kwarango mpira margi sani girom to kwarango bende AFC Leopards gidhi biro gi psych moro matin nwach kwaneno negigoyo Homeboys to arango Homeboys number 2 koro mano miyo gi mijing'o moro matin ma kawuono gidhi neno ni ka ginyalo goyo Gor Mahia to bende kwarango Mashemeji Derby mogik gine mane gikuongo loyo koro aparo ni gibende ok giyot lakini Gor Mahia bende dhi temo ahinya ananene odhi wuok amodhi king'iyo tugo mokalo mane kogalo tugo kod Kakamega Homeboys josebedo ka nigi ywak ni jokudh firimbi ok tim tich makare ne nitiere gima notimre ka jagol mar Kakamega Homeboys no goyo kata ogo adhong jatugo mar kogalo e box mar Kakamega Homeboys iparo ni jokudh firimbi kata officiating mar Kenya Premier League sani chalo nade sani to anyalo wacho ni ok ober ahinya nwach wang'eyo sani bende nitie kaka FKF gine sani wan gi ginene committee interim committee marango weche tuke koro sani waneno jokudh firimbi mang'eny ywak ni ok ochulgi oko koro nitie kaka affect bende ginene performance margi e pap nwach nitie kaka jilieko ni inyiewogi imiyogi gimoro matin mondo gi-decide outcome mar ball koro aparo ni kaka nitie wrangles ni kind FKF gi committee no kelo jokudh firimbi ok yud pesa margi mshahara margi e yo makare nwach gikia koro gidhir gidhir FKF kose gidhir committee interim committee no koro nitie kaka joklepe miyogi pesa moro matin to gi-decide outcome mar ball koro aparo ni nitie ginene matin ma bende ji oseywak e opiche mang'eny koro aparo mane makelo ginene maketho tijgi matin nitiere paro ma Philip Owuor ka wuok e dala mar Ugis owacho ni kogalo nego tim recruitment kata manyo jotugo kowuok e klepe mantiere counties machalo kaka Kisumu Hot Stars, Ahero Rangers, Uyoma Raiders gi mamoko nikech magi e gigo manitimo e ndalo mag higa mar 90 iparo ni kata in kidak e dala mana Kisama an ba sedak la Kisama
to ndalo machon waneno kata Michael Olunga ndalo mane pod otugo notugo baba dogo ground moro maonge kata na lum mo donjo dhi e club mar Kogalo masani otugo e pinje maoko. Iparo ni clip ma pacho kae recruitment margi onego beni chalo nade nikech ahinya to gikawo ga e skunde mag secondary seche mitimo tuke mag secondary ka iginario mosekalo tuke go kosebedo katimbre onego beni clip timango mondo mi oyud jotugo manyalo tugo e higni mabiro nikech kata king'iyo sani Kogalo nigi ban oginyal de academy margi bed gi jotugo mabeyo de gi promote e first team ang'o monego beni timo mopogore gi gino mitimo sani. Aparo ni klepe ma Kenya sani anyalo wacho ni onego gilos agents margi mawuotho ginene Kenya mangima mamanyo jotugo mago e grassroots level matugo maber lakini sani kirango sani klepe mang'eny ni ing'eyo ng'ano mokeli ka wach ni ka AFC Leopards oluongo trials kata kidhi kono an penji ni ng'ano mori sani aparo mano ema o affect klepe mang'eny e Kenya kae ni sani wasedonjre sani ball chalo office ni ng'ano mori ok ni talent ok girang talent ahinya koro aparo ni klepe mang'eny onego kata ka coach owuon dak luor Kenya mangima lakini gi set up agents manyalo luoro e grassroots piche migoyo Siaya migoyo Kakamega madhi mana rango kaka jigoe ginyalo select jotugo achiel ariyo mago ball maber to gikelo gi e club koro magi konego beni klepe masani timo nikech kata king'iyo tuke itugo mag adhula e kor gwengewa to kata jogo bende mang'iyo jotugo manyalo tugo tugo ni kata adhula higni mabiro ok gichop kuonde ka mateni talent mantiere dong mane kor gweng ok gichop e klepe to mage be duto ing'iyo kod riwruok bende matayo adhula e pacho kae nikech gik moko kosebedo madhi makare. Iparo ni Kenya onego beni sani be onego beni pod ywaruok nitiere kata gi riwruok matayo weche mag adhula e piny mangima FIFA. Sani to kuma chope ok apar ni ywaruok onego bedie sani wabende wasegolo jotugo mabeyo koro waparo level marwa opogre gi level mar owach ni pinje ma yaka ginene chako ball sani wan kuma wachope onego watayo ball e yo makare to mistake manyalo wacho ni en waketo ji moko e office jok ma noko goyo ball koro aparo kanye ma challenge bende wokie wacha kikawo ng'at manotimo professionalism moro bikete office mar ball aparo ni kanye ma wachako koth chako goyo nyakora mogo jon kineno pichni mantiere TV mari mar Ramogi nyakora mogo jon jotugo oduoge pap kendo gitimo orako ka opira ni nyakora mogo jon chakre sa 10 e wang'e nyakora mogo jon kendo wadwa tudre kod Captain Bondo mondo miwa chal mar pap ka nyaka sani inyisa ni entiere kod kocha mar AFC Leopards kata chon ndalo mano somo kan ilongo gi ni Abandu nikech nyinge mano chakre ne en Abandu Football Club nyakora mogo jon ne aterie lap ma Nyayo kama wayudie Captain Bondo mondo miwa twak kod kocha mar AFC Patrick Osems. Bondo kinyalo winja nyiswa ni to chalo nade. Awinji achiel kachiel opondo awinji achiel kachiel kowuok e paw tuke Manyayo National Stadium e batha korka chich antiere kari kod japuonj mar adhula mar club mar AFC Leopards e batha komachielo be antiere kod japuonj mar club mar Gor Mahia. Abiro chako achiel kachiel kapenjo japuonj mar club mar AFC Leopards machako godo interview masani mondo miyo nyiswa gino machalo nikech ok wakdhuluo abiro chako kode ko wapenje gi Kizungu. Coach, kindly tell us your feeling about this evening's match now that it is Madaraka in Kenya.
You know, it's a friendly game, but it's a little bit more than a friendly. And to be honest with you, it's an honor for both teams to be part of the celebration of this Madaraka Day. So it's an exciting game against our rival. So I just hope that we will produce a good game, because there are fans here in the stand, plus you at the televisions. So we will try to give a good picture of the Kenyan football. Since you joined AFC Leopards, have you ever seen this bigger number of fans coming to Kenyan football? You know, already last week in Kakamega there were a good crowd. Now I think it's a little bit more people here, and I think it's a party. It's a party. So I repeat, it's part of the celebration of the Madaraka Day, and we will close this celebration. And I really hope that it will be a good game. What do you expect at the end of the day? Are you going to take 1 million Kenyan money, or are you going to leave it for Gor Mahia to take it? Now, you know what we will do? We will play our game, we will play our play style, we will play football, we will make our fans happy, and at the end of the day, we will see if we take 1 million or 500,000. Finally, your last game you managed to beat Kakamega Homeboys 2-1. What do you expect from this game today? So we beat them 2-0, not 2-1. We beat them 2-0. So now, you know, we still have 2 games in the league. We want to finish in the top 4, top 5. So this game now, we played 3 days ago, and we will play in 3 days. So today, as I said, it's also a prestige game, an exhibition game. But we want to make the best, and I will make some substitution, because we also have to think about the game of next Saturday. But we are here to play, to enjoy, and to win. Finally, what is your plan for next season, now that AFC Leopards has started performing? You know, as I said, since a few weeks, we need to keep 80-85% of this squad, and after to recruit 4 or 5 players. And if we are able, if the management is able to do that, I'm sure that we will fight for the title next season. Thank you so much, Coach. Thank you. I wish you all the best. Thank you very much. Thank you. Mano ne japuonj mar team mar AFC Leopards Party Cosems ma osetiyo kodwa achiel kachiel. E batha koma chielo antiere kod japuonj mar club mar Gor Mahia. En bende obiro nyiso anena ni to ochano nade. En bende nikech ok owach dholuo, wabiro wacho kode dhok mar kizungu ka iwinja opondo kanyo. Coach, happy Madaraka. This is Kenya. Madaraka Day. Now, you are fetching your arch rival. Last time when you are playing Nairobi City Stars, you said you want to win everything in Kenya. Do you still maintain the same stand, or you have changed your mind? Of course, it's a very nice atmosphere today. We have many fans in the stadium. The weather is good. We are celebrating Madaraka Day, so I'm confident that even we will make a spectacle, a very nice show today, and I hope Gor Mahia will win. Last time you managed to surprise your opponent by beating them 3-2. What do you expect from this game today? Yeah, we are in a good shape, but we can say the same about our opponents. They have a good run at the moment, but I'm very confident that today we will win the match. Last time you had red card and you made some changes which at the end of the day the tactics worked out. What do you make of your defense that last time you said did not do it 100%? I'm changing the tactics. This is something from the technical part which I cannot talk here. So it's our secret from the dressing room. But the players react very good on the tactical advice, and I'm happy that they are doing this. And I hope even today we can bring some surprises in the match. Finally, what do you make of the fans now that you've seen they have packed in the stadium? I'm very happy to see this. I'm very, very happy. It's for every football player, it's a pleasure to play in front of so many people. Thank you, Coach. We wish you all the best. Thank you so much. Erokamano ahinya Opondo, mago ne jopuonj ariyo mag timbe ariyo goeko. Adwa miyi thuolo ka eri ka wanyalo wuoyo ka kod johera moko mag klab mar Gor Mahia, kanyakla kod mag AFC Leopards, mondo iwinje ni gin to giwacho nang'o. Abiro chako ka eri kod achiel kuom johera mag klab mar Gor Mahia, mondo omiyo nyisa ni e tugo modiochieng' ma kawuono ma Gor gocho kod AFC Leopards biro chalo nade. Inyiswa nyingi ni in ng'a, to ang'o minyalo wacho tugo ma kawuono ni eri? An Fuawe Simon. Anyalo wacho ni tugo ma kawuono waikore ne maber kabisa.
kendo aneno ka squad obedo maber kabisa. Jo FC gi kawuono nyaka wago kendo matek kabisa. Tugo ma AFC Leopards nolo e Gor Mahia mogik ne ni 2016 kawuono iwachango. Awacho ni gik mang'eny oselokore nyaka 2016 ne timre. Nekech sani wan kata gi coach manyien to kendo system mar game ma coach okelonwa en nyaka wagogi. Ma en derby to derby ng'eni en otek kumoro amora. FC wang'eyo osebedo gi game maber kendo gin gi form maber kabisa. Lakini Gor nyaka go FC sani nikech ma en derby ok wawenegi. Asante sana. Napata shabiki wa AFC Leopards yeye pia aweze kutuambia nini ameweza kuipanga. Itabidi aseme Kiswahili ama Kiingereza. Kwa hivyo utuambie leo mmefika kiwanjani na mmejaza kiwanja. Ni matumaini yapi mnayo katika mechi ya leo? Kwa majina naitwa Margaret, mimi ni shabiki wa FC na matumaini yetu leo lazima tupige mtu 5 mtungi. Itawezekana 5 mtungi? Lazima iwezekane. Juu kulingana na matokeo yetu lazima itawezekana. Mbona Kakamega Homeboyz hamkuwafunga hivyo? Hiyo usiuliza zaidi hapo. Amesema kwamba watawafunga 5-0. Sijui shabiki huyu amejichora kweli kweli. Mnaweza kufunga Gor Mahia 5-0 jioni ya leo? Leo tuko na imani. Tuko na imani leo tunatandika. Tukifika pande ya mechi wacha tukue maadui, lakini sisi ni mashemeji. Ambapo hii leo wacha kieleweke. Niko sure leo tunapiga Gor. Yeah. Alale mahala pema peponi Juma. Sijui umechukua mahala pa Juma? Nilichukua na siku yenyewe. Nikaamua wacha nimwakilishe. Waliweza wakakupatia nafasi hiyo? Nafasi nilipewa. Shukran sana. Na shabiki wa mwisho wa FC Leopards ni naye hapa. Leo unaona mkifanya vipi? Kwa majina naitwa Faith Chanika Tema. Mimi ni shabiki wa AFC Executive Branch. Matokeo ya leo tunangoja ushindi. Kulingana na historia hatujai shindwa hapa. Huwa tunashinda ama tuna draw. Kwa hivyo na kulingana na ambavyo tulicheza vizuri sana. And we have confidence in our boys. They'll do us proud and we are happy about them. Today is our day. Yeah. Thank you so much. Asante sana Opondo. Magone gin johera mar club mar AFC Leopards kanyakla kod mar club mar Gor Mahia to kod jotugo mamoko jopuonj ariyo mag timbe ariyo goeko. Mane kaka chalo kuwuok e paw tuke Manyayo National Stadium e chuny boma ma Nairobi. Erokamano Captain David Bondo ka okelonwa johera mag FC Leopards kachiel kod Gor Mahia ka motelo no okelonwa twakno manotimo e kinde kod kocha mar FC Leopards Patrick Osens kachiel kod Andreas Paya main kocha mar Gor Mahia Sirikal. Nyakol mogo John benda neno kuoro teu kae modhuro Gor Mahia ariyo FC achiel Eriko Omondi kawuok mag Kagwa Ramogi TV mora ruotho medu erokamano timo no pudo kawuok nyatike okoni Gor Mahia dhi yudo loch. Pidi Junior kawuok Rusinga Gor dhi goyo FC Leopards gonde 2-1. Ramogi TV Antom Odenye Janduru mar Kiwasko neno makare dhi uru mbele kod tich makare ma William Osodo neno malongo kawuok Suna West Migori Adhula dhi wuok 1-0 ka Kogalo dhi yudo loch. An David Otieno kawuok Nyakacha Gemrai waneno Ramogi TV yorno makare wan kod Harrison Odoyo loch en mar Kogalo ka Kogalo dhi yudo loch mar gonde 2-1. Dhiambo Ondiek kani Kango Rutek winjo Ramogi TV yorno makare kendo wabedo mos warito opira madhi bedo kind Gor Mahia kod FC Leopards ka FC dwago Gor Mahia second half owacho ni kwe kende mondo obedie no gipacho neno ni FC Leopards dhi goyo Kogalo ka odong' mana dakika matin to opira ni chakre sa 10 wang'e. Eparo ni FC Leopards nyalo surprise Kogalo nikech isewacho ni opira ni in kinene to odhi wuok amodhi 90 minutes penalties.
penalties koring'eyo onge wuon go. Ka kochopo penalties kanyo to koro ng'ata nyalo dhi kode. But kwarango bende statistic wacha picha adek mokalo. AFC Leopards nigi upper hand. Mar loyo game ni, lakini ng'eyo derby onge ga wuon go. Derby onge wuon go. But AFC Leopards nigi upper hand mar loyo kogalo. Kwarango kaka sani ntie kaka the 12th player fan okelo mijingo matin ne jotugo kirango gi the 12th player mar Gor Mahia. Rosani anyalo wacho ni FC Leopard nigi upper hand. Onyalo surprise Gor Mahia. Nyakon mgojong Martin Juma ilongo ni Soft Life Ambassador beneno ka entiere dara malaki sama neno ka kawuono ikelo jolaki sama kai kendo wantiere gi Deva Biro mano ja klasa neno ka entiere Kisumu Europe wacho ni opira ni kawuono ka okete shabiki.com osekete gol 1-1 nyakon mgojong moko jogo punda 1 tijwa en mana keto waonge pesa kama tingo jo pesa en mana VOJ nekona ngojong ateria na puma nyayo kama David Bondo bende omako jahera mar Kogal lungo ni 001 Jaro Soja onje ni Jaro Soja kawuono ni kod paro ane Captain Bondo awinji maber ahinya opondo ka intiere studio kanyo kaeri antiere kod johera ma club mar Gor Mahia abiro bedo ka penjo gini to gibiro neno ang'o e tugo odiechieng' ma kawuono. Mokwongo abiro chako kanyisi ni pap tugo ni eri oleo nikech jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne okwayo mondo mi mpira ni eri kar mondo mi ochakre saa 9 to chake saa 10 mondo mi oyud thuolo mar biro chope pap. Bende ibiro paro ni jaloch mar tugo ni ibiro dhi mi kwan pesa maromo $1 million. Namba madhi bedo namba 2 kata tim midhi lo dhi yudo kwan pesa maromo 500,000. To magi gin mich midhi chiw kod jatend piny Kenya moluoro Uhuru Kenyatta. Bende jatelo mar riwruok siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga be dhi chopo e paw tuke makama. Ka owere kod mano wadwa loso kari kod johera mag club mar Gor Mahia mondo mi ginyiswa ni to kawuono chalo nyade. Arwaki machiegni Jaro Soja mondo mi nyiswa ni to tugo ma kawuono mar Gor Mahia ilieke nade. Erokamano David Bondo kapoka wuoyo ng'eni an commander in chief koro ka wuoyo to nego beni kor watieko ayisi patron mondo wacha nyiswa ni odiechieng' ma kawuono tugo mar club mar Gor Mahia to kod club mar AFC Leopards inene nade. Okay, kalure gi nyinga mokwongo iluongo ni engineer Mike Musa ane patron number 3 mar Gor, the 5th e number B number 1 alafu Awiti Cyprian number 2 a number 3. Game makawuono kalure gi mpira makawuono manende jotelo madongo gi opango aneno ni wadhi chame nikech jogi waseng'iyo walogi ga pile ne wasegi higni karibu mana madhi 6-7 kendo nyocha wago kodgi draw wasesomo tiendgi buang'e tiendgi kachal. To kalore kaka coach marwa no opango squad kawuono ma first class. Jogo wadhi chwado bawa 3-0 nikech wang'e tiendgi kaka gidhiga. Be okodwa migi mang'eny ahinya gidoko semeji magwa. Ing'eni ka yuoche ni okigo bawo mang'eny. Igoe bawo matin ting'ugo. Samoro goe bawo 2 to kochopi 3 to wawe lakini wadhi chame. Ang'o minyalo wacho kokalo kuom jotugo machalo kaka Benson Omala giko dira mokalo no loyo bao Samuel Onyango nyo loyo bao inyalo wacha ang'o kuom jotugo ariyo gi eki. Jotugo ariyo Omala to gi Onyango wuda wendo jogo be ma pod dhi miwa bao nikech giseng'iyo ga gi tiende AFC magni kaka jogo tugo alafu gin joma komi pass to gitugo do gin miyo gi amia pass ni te ndani kaka ne gitimo last time je kaka kendo gidhi loyo kendo. Giko kane gigocho kod team mar Nairobi City Stars inyalo yudo ni Nairobi City Stars ne oketo gonde moko maromo 2 e gol mar Gor Mahia kane gigocho Kasarani. Debed ni fuok kata osi moko nitiere chien mar club mar Gor Mahia kucho monego bed ni koch nyalo ng'iyo. Adier gimiwacho ne adien kama ne fuok nitiere koch marwa nyocha odhi osome ng'en ng'ama mzungu olan gimoro koseneno kama makosa nitiere to rekebisha nyocha odhi orekebisha kanyo nyocha nitie fuok moro mana matin en ahinya lakini fuok matin onyo oserekebisha ma odhi chwado bao semeji dhi do bao mang'eny odhi do bao mang'eny kabisa. Erokamano ahinya. Ok ang'e ni inti nyalo nyiswa nyingi kasi nyiswa ni to kawuono mpira mar AFC gi Gor inyalo wachang'o.
Aliluonga Inspector Commander Japesa. Odichieng' ma kawuono wan kod simeji gima ng'eyo ni sani wayit ka pas ma onge ng'ama nyalo loyowa e gima ng'eyo. Koro jothurwa bedo mos kawuono gima nitieno wang'nwa ni wang'. Ukawo milion achiel koso ukawo 500,000. Jaloch yudo milion achiel. Gima ng'e milion achiel nyaka wagawe pap kaka wuono. Wuono gada di kodwa ka wuono nyaka wakaw ginieri. Ero kamana inya. Atieko ka record 001 mar Gor Mahia mano jaro soja mondo mi onyiswa ni to en pache wacho nang'o. Ero kamano David Bondo en odiochieng' maber kabisa ne wan gi presidents koto gi the fifth nyasi mar Madaraka Day. Waege ka gichamo lunch aringo mondo abi giwe amda aringa bi mondo lost ground. En motivation kuom jotugo both Gor Mahia gi AFC Leopards nikech pesa biro. Ingeni jaloch yudo milion achiel magore madhi yude. Gin milion achiel kamo konyo. To ageno bende ni milion 10 ne president ochiko cha obiro chiwe kawuono. Koro en odiochieng' maduong' ahinya kind Gor gi AFC Leopards. Kalure go pira Gor ngeni osebedo kaloyo semechwa e loch mar Kibaki. Gor oloyo AFC loch mar Uhuru kendo Gor dhi loyo AFC Leopards e loch mar Baba. Koro en gima wang'iyo malo Nyakura mgojwanga mano Captain David Bondo ka entiere kod Kogalo 001 alap ma nyayo kama Gor Mahia mar AFC Leopards kuchakore saa 10. Opira none gwani chakore saa 9 to jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kwayo ni mondo opira ni ochwal mbele nyaka saa 10 kendo migi thuolo mar chopo alap ma nyayo kama gidhi yoro tugo ni ma jaloch mare dhi yudo omenda maromo milion 1 ka ng'ano midhilo dhi yudo omenda maromo 100,500. Asha Omondi nyiso neno yoro makare ka entiere dala kata Feather Estate nyakora mgojwang porane no bende ku uoronwa otewu mang'eny ka modhuro Ramogi TV mashemeji derby mashemeji derby kendo loch nyaka yudi ka Kogalo Degoyo AFC Leopards gonde 3-1 mano Paul ka entiere Ralingo Asembo Kapudo Evans wacho ni Got Kachola ka entiere Got Kachola Woda wacho ni Gor Mahia dhilo club mar AFC Leopards gonde 3-1 nekora mgajong kaka neno jotugo sani osichako mole papa ma Kasarani ka tugo ni chakore saa 9 wang'e ka ne wasimi lineup mar Kogalo kod AFC Leopards kendo wamido paro ni mae opira mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka achiel kod Citizen Digital ka achiel kod View sasa ka in kod tulo bende kamoro ma intiere ka intiere kod Facebook timanyo Ramogi TV Facebook page kama yudo lendo ni achiel kachiel ka ibro kelni kod Captain David Bondo ka achiel kod Milton Jakablock kwa lap ma nyayo opira ni chakre saa 10 adani mondo wangi predictions mogik kapok watero jowinjo wa kata joneno wa lap ma nyayo predictions magi nisewacho investors ananyalo nyiso investors oket mana under 2.5 to gi draw oketa modhi gi under 2.5 Nyakona mgojwang in kod thuolo mar tuge shabiki.com kama ka intiere gi omenda mono mabalang. Wako omenda ma itere school fees nyakona mgojwang. En omenda mono ma nene mo 500 mono ne in go fuko. Ikawe ikete shabiki.com. Inyalo keto games 5 achiel kaka wan jogo ma osebedo ka tuge wan waketo mana game achiel nikech iwako osebedo ga ni game achiel kende manogola. Asho mondi gerejo mago investors madongo koni wach mar game achiel okodwar kuketo bet to keto shua ka en mana game achiel kende to olwar kolwar to nyema no olwar ok ni game achiel kende mogoli in kod thuolo mar tugo e shabiki.com kendo tiyo gomenda ma in go mabalang kata kiketo inyalo yudo odds mopogore tugo makawuono ni bende nitiere kata nyakora magajwang inyalo keto Kogalo kata keto ni FC kata keto drone kecha kaka wendo wa osewacho ni tugo makawuono ni oneno kodhi wuok amodhi odhi bedo tugo matek nyakora magajwang wami tugo ni achiel kachiel kowuok e lap ma nyayo kama johera maga AFC Leopards kod Gor Mahia omolo e lap ma nyayo kendo
gidhiso mor mari kata hilo mari kendo siro club ariyo gi madongo e pacho kae kendo tugo tuke mag liga mag adhula kata KPL tiero bende iluongo ni FKFPL tugo mar adhula e lig maduong' pacho kae kendo en morwa odiochienge duto ka wakelo ni opira ma itugo e pacho kae nikech en thuolo ne jogo bende mawuok kuonde maboyo ka intiere dala mar Asembo, intiere dala mar Uyoma, intiere Kakdhimu, intiere korgi Charles Odhiambo, kamano amora ma intiere nyakora ngo jomo kewa giri mantiere gwenge mag Kabondo. Un kod thuolo mar neno opira ni achiel kachiel kokalo TV mari mar Ramogi nikech kae en TV no mawamiyi gimoro amora matimre e weche mag tuke kamoro amora magitimre ka odiochieng' ma kawuono in kod thuolo mar neno Gor Mahia kaachiel kod karakore kod AFC Leopards elap ma Nyayo National Stadium opira machakre saa 10 e wang' jotugo molo e alap ma Nyayo ka johera rwakogi gi ilo kod mor mokalo. Timbe ariyo gin timbe madongo e pacho kae nyakora Mungajwang' kendo tugo ma kawuono ni kata doko ni en mar osiep to en mashemeji derby nikech dalo duto iwacho to ni joka gin semeji to wan semeji gi koro opira gore ago e pap nyakora Mungajwang' kutieko jogo mantiere e alap ma Nyayo uwuok mos ka udhi e ot nyakora Mungajwang' adona teri achiel kachiel nyaka e alap ma Nyayo ka wadhi neno first half ko ochopo half time to bro ka mondo ng'iya ni to ang'ono ma jogo matiego clip ariyo gi nyalo timo kochopo second half. Nyakora Mungajwang' achiel kachiel nyaka e alap ma Nyayo National Stadium. Gor Mahia versus FC Leopards. Makawuono ni eri en mar Madaraka kama timbe ariyo gidhira kore ka gilaro siling milion achiel ne jaloch kaeto jalo molo biro yudo omenda maromo siling gana 500. Nyinga Milton Ochieng Jaka Black wabro bedo gi nyawadwa ka nyinga Captain David Bondo. Aya, tutakuwa tunachanganya lugha manake kuna mashabiki ambao hawatakuwa wanaelewa kabisa. David Bondo utachukua Kijaluo yeyote ile, Kiswahili yeyote ile tutaenda nayo. Sasa dakika 10 Kijaluo nitangaze Kiswahili. Haina shida. Kwa hivyo tutakuwa tunachanganya Kijaluo na Kiswahili manake kwa faida ya wale ambao ni mashabiki labda wa AFC Leopards ambao hawaelewi itakuwa ni mchanganyiko kabisa msikilizaji. Aya, line up Martin Dario Gieki Manjere godo midemo masani. Jagol korka team mar AFC Leopards en Levis Opio, number 2 en Peter Thiongo, number 3 en Collins Shivachi, number 4 en Washington Munene, number 5 en Tedian Silaba, ka number 6 en Lewis Sambe, number 8 Cliff Nyakea, aboro en Brian Wanyama, Olani Ojo go number 9, number 10 en Victor Omune, number 10 koda chien Eugene Mukangula. Korka team mar Gor Mahia jagol en Gad Matthews, Paul Ochuga go number 2, Geoffrey Ching number 3, Dennis Njire number 4, Philemon Otieno captain go number 5, Ernest Wendo go number 6, Peter Luasa Maja Uganda go number 7, Austin Odhiambo number 4, Benson Ochengo Mala go number 5, Samuel Onyango go number 4, George Blackberry Odhiambo go number 10 kod achiel. Magie kigin johera mathoth mag AFC Leopards to kod mago eko mag Gor Mahia. Ni kwamba timu hizi mbili zinawania shilingi milioni 1 ambayo itakuwa ni ya kukabidhiwa mshindi wa mechi ya leo, lakini vile vile ni kwamba nahodha wa timu zote mbili wanasalimiana hapo. Center referee hapa Muite Davis Omweno watasaidiana na Steven Yemba pamoja na Samuel Kuria, huku Josephine Wanjiko akishikilia pale nafasi ya nje pale ya 4. Mpira umekawia kidogo msikilizaji. Mkuu wa marefa hapa Muite Immaculate Akorot. Haya, vile vile alitufahamisha sababu ya kucheleweshwa kwa mechi hii. Sasa ni kwamba mechi itaanza rasmi. Wageni rasmi walikuwa wanasubiriwa kuweza kufika uwanjani. Kwa hivyo tutachanganya Kijaluo pamoja na lugha ya Kiswahili tuweze kuona jinsi mambo
yatakavyokwenda. Maeri e kikombe matimbe ariyo gi kilaro, tim achiel biro kikaw kombe maduong' to tim machielo biro kaw kikombe matin. Tim madhi kaw kikombe maduong' ema dhi bedo jaloch to giyudo gi $1,000,000, to tim madhi kaw kikombe matin bende biro yudo kwan pesa maromo shilingi 500,000. Haya, mpira unakaribia kuanza pale msikilizaji. Center referee Davis Omweno anaelekea katikati ya kiwanja kwenye CS, yani Center Sport. Mara ya mwisho timu hizi mbili kuchuana ni takriban wiki 3 zilizopita, ambapo waliweza kutoka sare. Mashabiki wa Gor Mahia wanawapungia wachezaji wa mashabiki wao, wanasema tuko tayari kuendeleza ushindi wetu. Tangu mwaka 2016 AFC Leopards hawajawahi kuishinda Gor Mahia. Madaraka Cup winner, kisha kuna Madaraka Cup runners up, first runners up. Wote watapata vikombe, japo mshindi atapata shilingi $1,000,000. Na papo hapo mago ekogi ne johera mag club mar AFC Leopards makiwinjo gi chien kanyo imoso gi kari kod jotugo mag club margi pautuke manyayo National Stadium. Tugo mogik ma AFC Leopards nyocha nogoye gi kodiranieri ne giloyo Kakamega Homeboys gonde maromo 2 kuom lingthi. Gor Mahia bende kane goche pautuke ma Moi Kasarani ne gilo tim mar Nairobi City Stars gonde maromo 3 kuom 2, manyiso ni gibire tugone kane gisekoro loch e tuke manyicha gintiere gogo. Maeri e kombe matimbe ariyo gi kilaro odiochieng' ma kawuono. E dier pap ikruok osebedo makare, kendo warito neno ni tim mar Gor Mahia ema neno konyono mpira kacha. Wabro nyisi ni ginyalo moke saa saya kochakore sanieri. Haya, huyu ni mkufunzi wa timu ya Gor Mahia Andre Spire, pamoja na maafisa wa benchi ya Gor Mahia. Mpira umeanza pale, anaukimbilia pale ni Sami Onyango, anarejesha nyuma kwake Filmon Otieno. Otieno kwake goalkeeper Matthews Gad. Gad anaanza pale mzima pale na kijana Dennis Jire. Anakuja kumgua kushoto tena kwake Matthews Gad. Gad kwa mguu wa kulia anapiga mbele, mpira unafika katikati ya kiwanja, unatulizwa na Sami Onyango. Sami Onyango anarejesha nyuma, anamtafuta pale, mpira unatoka nje. Msikilizaji, unamgonga Eugene Mukangula, unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa. Anakwenda kurusha pale ni Luasa. Luasa anarusha Mganda huyo. Mpira unachukuliwa pale na kijana huyo muite Esambe. Esambe mbio yaelekea kwenye lango la Kogalo. Ernest Wendo anacheza visivyo, refa anasema mpira inakuwa ni foul. Msikilizaji, Sami Onyango anapigwa laza, anateremka, inakuwa ni foul kuelekezwa kwenye lango la AFC Leopards. Sami Onyango anapigwa laza, anateremka, na ikabu tayari imeshapigwa. Anao pale mpira nyuma, muite huyu Njire, anamtafuta Filmon Otieno, captain huyu wa Gor Mahia. Filmon Otieno katikati ya kiwanja, anamtafuta pale Austin Odhiambo. Austin Odhiambo anapiga kwa kichwa tena, anaukimbia pale mbele, unarejeshwa pale na Shivachi. Washington Munene, Kogalo wanakwenda, Kogalo wanaingia, Gor Mahia wanaingia. Blackberry Odhiambo anapokonywa mpira, Blackberry anapokonywa mpira. Haya, inakuwa ni counter attack kuelekezwa kwenye lango la Kogalo. Wanakuja wanaingue. Philip Nyakea anamwandalia pale, muite nani huyu, taratibu Munene anakuja pale, ni kijana huyu Munene. Mpira unakuja pale, anapiga pale kwa Collins Shivachi, anaukosa mpira, anao tena vijana, anaunawa. Msikilizaji, referee anasema hakuona. Physical game. Maen mpira mamita yenye jatu. Hatari kwenye lango la Kogalo. Unaondoshwa pale na Geoffrey Ochieng. Mama yangu we. Wanavamia hapa AFC Leopards, lakini unakuwa ni mpira wa kurushwa. Unakuwa ni mpira wa kurushwa, msikilizaji. Unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa lango la Kogalo. Alikuja mbio pale, msikilizaji, mchezaji huyu Victor Omune, lakini ndivyo hivyo tena. Mpira unarejeshwa tena kwa goalkeeper pale, muite Levis Opio. Anakimbia pale ni Omala, anapigwa chenga Omala. Mpira anao pale ni kijana huyu Peter Nganga. Taratibu
anasongesha, anakuja katikati ya kiwanja kwenye pembe za chaki, anamwandalia pale Levis Sambe. Taratibu anakuja, anamwandalia tena kijana huyu muite nani, Nyakea. Katikati ya kiwanja wanaingia Leopards. Eugene Mukangula anarejesha nyuma tena kwake Mukangula, anakuja taratibu, anarudisha tena kwake Levis Opio. Opio kwa mguu wa kulia, anaanza mpira kwenye pembe za chaki. Taratibu pale anakuja Washington Munene, anapiga moja ya juju kimo cha twiga pale, mpira unatoka nje kwa faida ya Gor Mahia kurusha. Utakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa kwenye lango la Gor Mahia. Unapowatazama timu zote mbili wameanza mchezo wa kasi, na vile vile timu ya Gor Mahia wanataka wafunge bao la mapema. AFC Leopards kwa upande wao wanataka kutonesha kidonde mapema sana, lakini bado bahati yao haijasimama. Haya, anao mpira goalkeeper huyo muite Levis Opio. Levis Opio anaanza pale mpira na kijana huyu Washington Munene, piga katikati ya kiwanja. Wanao mpira pale nyuma Leopards, wanaanzisha, anakuja, wanaingia, anapokonywa mpira pale na Sami Onyango. Wanao tena mpira pale ni kijana Washington. Leopards bado wanavuta pale nyuma. Sami Onyango anakuja, nusura wapokonywe mpira, wanaingwe, lakini mambo ni kama hayo. Mpira unaanza katikati, anakuja tena Ingwe, wanakuja, angalia, wanaingia kwenye maeneo ya Gor Mahia. Goalkeeper Matthew Gada na kamata. Watazama mashabiki wa klabu ya AFC Leopards na mashabiki wa Gor Mahia wanajaribu kuwatia motisha wachezaji pale uwanjani. Kila mara wanaposhika mpira wanafanya hivyo. Haya, mpira unaanza pale nyuma na kijana huyu, nani huyu, muite Teddy Anelaba, anakuja. Ingwe wana kasi kabisa msikilizaji, anapiga mbele, anaondosha kwa kichwa, hatari kwenye lango la Kogalo, hatari kwenye lango la Kogalo. Bado wanao mpira Ingwe, wanapokonywa, anamtafuta pale Luasa anapiga mbele kumtafuta Benson Omala na ukosa, anakuja tena nani huyu, mpira unarejeshwa kwenye maeneo ya Gor Mahia, unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa. Kumbuka msikilizaji, baada ya dakika 10 tutakuwa tunabadilisha lugha, sijui tufanye dakika 5. Haina shida, tunaweza fanya hata dakika 5. Endelea kwa lugha ya Kiluo. Manake kituo cha Ramogi kimepewa leseni kutangaza kwa Kijaluo, lakini kwa faida ya mashabiki ambao hawaelewi Kijaluo inabidi tuchanganye. Dakika 5 za kwanza zimekatika. Maeri en japuonje marti mar AFC Leopards iluongo ni Pati Kosemsa. Mpira ni osechako kendo dhe dakika mara uchiel makoro donjo gi kinde nieri kowuok e paw tuke ma Nyayo e chuny boma Nairobi. Timbe ariyo gi kilaro kombe mar Madaraka. Haya, omako mpira kanje tugo Odhiambo, odonjo kama pia hinya Samuel Onyango te mondo mi oring kanyo, kata kamano mano siwuok oko. Aneno ka japuonj mar club mar Gor Mahia Pati Andreas Spa temo nyiso jo tuke mambele gimonengo bed ni gitimo. Osego mpira no kadhi mbele, ochikore mpira no maber ahinya. Wanyama eno wamako mpira kama ber, oduoko mpira ni mbele. Wanyama temo wuoyo kaeri. Wanyama ochako duoko mpira no, kendo jagol mare mar Gor Mahia mantiere kod mpira no, Gad Matthews osegolo mpira no kendo miyo kanyo jatugo Filimon Otieno temo mondo dhir mpira ne Ernest Wendo. Otieno chak duoko mpira bathe koma chielo koni mar Otieno mantiere kode, ong'iondo duoko ng'awa kocha, omiyo kacha Geoffrey Chieng Polo Chuoga Ochuoga chak duoko mpira chien kacha ne Geoffrey Chieng. Giringo goro mpira chien gitemo mondo mi giyo jo AFC Leopards mondo mi oduog koni, kata kamano ero mano podi. Haya, go mpira mabora ahinya kote omanyo jatugo mbele George Blackberry Odhiambo. Gor Mahia demo lonje gol bado go mpira kanyo to mpira no wuok oko. Maeri aneno ka jo hera mag tim mar AFC Leopards bench gitemo ng'iyo kaka mpira dhi kendo gisomo pap. Ng'ato bende wacho ni kodonjo kanyo ero to ong'iyo gimonengo tim. Levis Opio mane en jagol machon ma tim mar Western Stima osego mpira no kadhi mbele ne Collins Sivachi, oringo matek ahinya mondo oyud mpira nero. Kata kamano jatugo Olani Ojo ne
ringo mondo mi gol mpira no kata kamane mpira midhi go kadhi do gol ma tim mar Gor Mahia oseiro maber ahinya ma jatugo omune osemaye kanyere kod jatugo ni mar club mar Gor Mahia Polo Chuoga osego mpira maber kadhi mbele Esilaba otemo nyagore kanyo kod jagor mano Wendo osego mpira ka dok mbele kocha kata kamano mpira no dine jagol mar FC Levis Opio jatugo mabende sani osekonyo FC Leopards ahinya tuke magintiere godo. Haya oyudo mpira no maber, referee wacho ni oketo mpira nere lwete kendo ogo frimbi ma Davis Omweno ja referee mar tugo midhiambo makawuono wacho ni mpira ne en foul kadhi e gol mar tim mar Gor Mahia. Odok chien kendo dhido thuolo mar go mpira no FC Leopards osego e Washington Munene chak dok mpira kadokne oyudo pas kwa kuom Shivachi ogo mpira no mateka ahinya kadhi bath pap kumachielo kocha ne jatugo Brian. FC Leopards donje box mar Gor Mahia osego mpira no rusiwo koko, referee wacho ni kona. Wanaweza kupata kona hapa FC Leopards kunako dakika ya 9 kipindi cha kwanza, inaelekea kronomita dakika ya 10. Gido penalty kona Kairi abiro chiwo thuolo machiel kachiel ne nyawado Kairi Milton Ochieng aweze kuendelea na lugha ya Kiswahili. Sikiliza kona hiyo msikilizaji, anakwenda kupiga na Eugene Mukangula kwa mguu wa kushoto, anavuta kasi Eugene Mukangula kuweza kupiga kona hiyo. Mukangula anakuja na chanja kona ndefu, goalkeeper anakamata Matthew Gad anaukamata mpira msikilizaji. Tutakuwa tukibadilisha dakika 5 Kiluo, dakika 5 Kiswahili. Sami Onyango anapiga chenga. Sami Onyango wanapokonywa mpira, mbio kuelekeza kwenye lango la Kogalo. Leopards wanakuja, hatari, piga cross, goalkeeper anakamata Matthew Gad. Kisha anapiga mbele, anaanza pale na Peter Luasa. Omala anaangushwa msikilizaji. Referee anasemaje? Ikabu hiyo, anapigwa laza, anaanguka Austin Odhiambo. Ni Omala msikilizaji, Benson Omala anaangushwa, inakuwa ni ikabu, itachanjwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Ingwe. Ni kijana ambaye ameweza kusomea Kisumu Boys Kisumu Day pale Kisumu Day High School. Kwa hivyo tutazidi kumtazama kwa uzuri, tuone matokeo ambayo atakuwa analeta. Ukumbuke mechi iliyopita aliweza kufunga bao la pili dhidi ya Nairobi City Stars pale Kasarani, na vile mechi ya Gor Mahia na FC Leopards kule Kasarani ndiye aliyefunga bao la kusawazisha. Kwa hivyo tuone walipotoka sare 1-1. Benson Omala alifunga bao la kusawazisha. Sikiliza ikabu hiyo msikilizaji, dakika 5 Kijaluo, dakika 5 Kiswahili. Sikiliza ikabu. Referee huyu wa leo ni mwenye uzoefu sana katika mambo haya ya kupuliza kipenga. Davis Omweno kwa mguu wa kushoto, anakuja nani huyu? Hebu sikiliza fauli hiyo, anakuja kuchanja Njire Dennis kwa mguu wa kushoto, si atakayepiga. Hii ni haya, anakuja Njire, anaachilia, ukuta unazuia, piga tena Sami Onyango, mtu anaunawa. Referee anasema hakuona. Bila shaka refa anasema hakuona. Fataki msikilizaji, anasukuma Fataki Dennis Njire, lakini unazuiliwa na ukuta wa Ingwe. Blackberry Odhiambo ananyanyua mkono, anasema kuna mtu ambaye kaunawa mpira, lakini refa anasema sikuona. Davis Omweno anao mpira pale, ni nahodha Filmon Otieno, anaanza pale nyuma. Filmon Otieno anamtafuta pale, ni kijana Dennis Njire, tena kwake Ernest Wendo anamwandalia Filmon Otieno. Filmon Otieno anapiga mbele pale. Filmon Otieno hatari, Benson Omala, hakuna mtu pale, mpira unatoka nje. De Benson Omala alijaribu kupiga kwa kijanja, akamchanganya kipa, lakini hakulenga. Hivi si bao, ni goal kick hiyo msikilizaji. Levis Opio anaanzisha mpira pande ule mwingine, unarejeshwa pale nyuma tena FC Leopards kwake Colin Shivachi. Anakuja 11 mgongoni hapa, muite Peter Nganga.
anarejesha nyuma tena pale kwa mlinzi pale Washington Munene. Hawa ni maafisa wa ulinzi wanamulikwa hapa, hawataki machezo pale kwenye lango. Maafisa wa ulinzi hapa wanasimamia kuingia. Kumbuka leo ukiangalia idadi ya watu ambao wamehudhuria mechi ni wengi sana. Manake serikali ilitangaza kupitia kwa Wizara ya Michezo kwamba hakuna malipo kuingia. Hakuna ada ya ambaye yeyote ambaye angependa kuingia angetozwa. Kwa hivyo ingekuwa ni kuingia tu. Aya, AFC Leopards wanakuja, wanapokonywa mpira. Referee anasema ni ikabu. Austin Odhiambo anaambiwa kacheza visivyo. Inakuwa ni ikabu kuelekezwa lango la Gor Mahia. Austin Odhiambo zamani akiichezea timu hii ya AFC Leopards anaambiwa kafanya madhambi. Nimesalia na dakika moja nirejee kwa mwenzangu. Hebu sikiliza ikabu hiyo ya Leopards, kisha tunarejelea lugha ya Dholuo. Haya, sikiliza ikabu hiyo ya Leopards. Anavuta kazi msikilizaji. Anakuja kwa mguu wa kushoto, sio mbali sana na lango. Mpira unaondoshwa pale na Filmon Otieno. Unarejea maeneo ya timu ya Leopards. Anaanza pale nyuma tena, kuja taratibu kwa mguu wa kushoto, anapiga, anaotea msikilizaji huyu. Anaotea mchezaji huyu. Muite Peter Nganga. Nani huyu? Anaotea mchezaji huyu Colin Shivachi, 22 mgongoni. David Bondo Kijaluo. Ero kamano wabro kawe gi kanyero kendo ang'e maber ni wantiere achiel kachiel e Ramogi Radio kanyakla kod Ramogi TV. Koro ka iwinje oko kanyo jawinjo, wabiro temo mondo wakik nikech TV bende ok winj gi joluo kende kolure kod wach ma ntiere. Aya, Gor Mahia dhi mbele kaeri, otemo mondo mi odhir kata kamano osegeng'negi kaeri kod jatugo Munene. Gor FC Leopards omuomo kendo koro gidhiro mondo mi gidhi mbele, to osetamgi ka kod jagol mar Gor Mahia Gad Matthews. Ochiwo mpira no maber ka ne Ernest Wendo chakruok mpira ba pap komachielo kocha kota momanyo kocha Austin Odhiambo weka ene jatugo Odhiambo machielo kendo mano George Blackberry. Mpira osedok chien komachielo ne Njire ywa mpira mabor ahinya koni kota momanyo jatugo ni Eri sego cross kadhi kacha, jagolo sekomako. En mpira ma piem e bedo matek ahinya. Midhiambo masani note mondo mi odonj ka George Blackberry Odhiambo, kata kamano weche ok obedo maber. Haya, FC Leopards omako mpira kendo duoko chien kocha ne Munene duoko mpira ne Shivachi oduoko ne Munene chak timo nango kaeri, oduoko mpira chien kacha ne nyawadgi Esilaba duoko mpira komachielo kone Munene chak timo iko lwete koni, owacho ni tura kaw gini kendo mondo in bende songi e godo, owene Esilaba ywa mpira no ero mabor kadhi mbele kocha. En mpira ma osekuwuok oko kendo dhi bai kadok e gol mar AFC Leopards. Papo pong midhiambo makawuono par ni e paw tuke manyayo donjo en nono monge chudo mora midwaro. Papo pong kabisa, kama bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta irito mondo mi odonje pap kaeri kanyakla kod jatelo maduong' buch siasa mar ODM Raila Odinga. Lwasa mane en wuod piny Uganda ogo mpira nero kadhi mbele, kata kamano goy marache FC Leopards mchako kwanyo. Mano ringo maber kanyo ma jatugo Peter Thiongo Nganga osechiwo mpira mero, omak bade kanyo gi Lwasa. Referee osego frimbi kacha. Referee neno kogo frimbi. Peter Lwasa chungo nyawadgi ma olware lo kanyo. Mano Cliff Nyakea kasa neno ka referee Davis Omweno luonge to wuoyo kod onyiso ni ng'echi ke 18 mag mpira nie ane ja ng'at maduong' ka magima wachi ni nyakiluri go wachi na winjo jatelo. Mane kaka chalo ka neno ka Cliff Nyakea temo loso kod nyawadgi Olani Ojo mano wuod Nigeria e seche ma johera mag chimbe ariyogo bende mokairi mokalo. Washington Munene mochung' e tok mpira ni. Washington Munene mar FC Leopards mochung' e tok mpira ni, odwaro mondo miyogo mpira kadhi mbele paw tuke manyayo e chuny boma ma Nairobi chieng' Madaraka. Washington Munene
ochung kanyo machiegni kod jatugo Lewis Esilaba. Aneno kane jakudho frimbi kata Thothoriyo Davis Omweno ne dhi tungo josego mpira no kadhi mbele kocha kero wuok oko. Goal kick. Ne wuok matek ahinya ka jatugo mar AFC Leopards komuomo korka bench jobek mar Gor Mahia kocha man jatugo Cliff Nyakea. Cliff Nyakea ni en jatugo maringo matek ahinya. Nyakea en jatugo mabende aparo ne kong'ie maber gi scout inyalo dhi kawe tugo kata pinje maloka Nyakea. Osetugo ka pinje maoko to tim mar Harambee Stars bose goche mano ya. Aya Gor Mahia donjo otamo donjo kanyo Blackberry oselware kacha pronyisi referee Omweno wacho nang'o notemo mondo mi odonj kaeri jatugo Austin Odhiambo ne dwaro mondo odonji to goye piny kacha kaso referee Davis Omweno aneno ka kadhi wuoyo kode Castro nyise kama onego bed notimo. Ja Uganda Peter Lwasa be biro kode machiegni kanyo. Aparo ne Lwasa ema dhi go opira no. Peter Lwasa ema dhi go opira no. Dakika 20, dakika 20 imekatika. Narejelea lugha ya Kiswahili, sikiliza ikabu ya Gor Mahia. Unaletwa pale na Austin Odhiambo. Piga pale, goalkeeper anaanguka pale. Lakini ndivyo hivyo. Referee anasema alikuwa kaguzwa goalkeeper huyo. Kwa hivyo inakuwa ni ikabu. Anaanza pale nyuma pale na Munene Washington. Anapiga kwa mguu wa kushoto Washington Munene. Mpira unakuja katikati ya kiwanja, maeneo ya katikati, unatolewa nje kwa kichwa. Anapigwa kichwa bapa, mpira unatoka nje, mpira wa kurushwa kuelekezwa kwenye lango la Kogalo. Anakwenda kurusha mchezaji huyu wa Ingwe. Anavuta kasi, anarusha ndefu sana. Unaokolewa pale na Filmon Otieno. Unarejeshwa nyuma katikati ya kiwanja Ernest Wendo. Wendo anapiga mbele, anamtafuta Blackberry Odhiambo, anaukosa Benson Omala, lakini goalkeeper anamtangulia pale Omala. Anaondosha mpira eje goalkeeper. Anaondosha mpira goalkeeper huyu Levis Opio. Kwa hivyo umesharushwa kwa faida ya Gor Mahia. Haya. Anapiga chenga ya kwanza, mpira unanao tena kijana huyu Austin. Piga chenga ya pili, anakuja Kogalo, anaingia, kipa hatari, piga nje. Sami Onyango. Nani huyu? Anapiga nje Austin Odhiambo, msikilizaji. Ilikuwa ni kizaazaa kwenye lango, maguu yamechanika na bao likakosekana msikilizaji. Manake ilikuwa ni hatari, lakini mchezaji wa Kogalo kaumia pale kwenye lango. Nitakuarifu ni mchezaji yupi. Wale waganga ama madaktari wa Gor Mahia wanamwenda kumhudumia Blackberry Odhiambo, ambaye yamkini kalishwa kiatu, amelishwa daluga pale Blackberry Odhiambo kwenye kizaazaa pale alipokuwa ameanza kusakata dimba nchini Kenya. George Blackberry Odhiambo alikuwa ni star ambaye alikuwa na nawiri sana, lakini akaenda akacheza klabu ya Rada nje ya nchi, akaenda maeneo ya Afrika ya Kusini kule akacheza huko, kisha akarudi tena Kenya. Kwa hivyo Blackberry Odhiambo ni mojawapo ya wachezaji wazuri sana katika klabu ya Gor Mahia, lakini umri kidogo unampokonya ile talanta. Siye yule Blackberry tuliyemjua awali. Kwa maana siku hizi Blackberry kidogo hawajibiki sana, japo angali kwenye fomu. Ndio maana anapewa nafasi ya kwanza kwenye nafasi 11 za kwanza. Lakini hata hivyo, hebu tuone, amenyanyuka Blackberry, lakini anatolewa nje kuweza kupata matibabu ya ziada. Anahisi machungu kweli kweli Blackberry George Odhiambo. Anaonekana mwenye machungu. Opio Junior. Blackberry yamkini hawezi kurudi uwanjani, ni kama kaumia sana Blackberry, lakini mwanaume atajikakamua. Hebu tusubiri tuone. Mpira unaanza pale tena, unapigwa pale, goalkeeper na kijana huyu Levis Opio. Blackberry anarudi uwanjani. Anajikaza tu, lakini anahisi machungu Blackberry kweli kweli. Haya, anao mpira pale nyuma pale, ni Munene anapiga mbele pale. Kogalo wanaupata tena katikati ya kiwanja, wanapokonywa na Leopards, wanakuja piga chenga moja ya kwanza, anao tena mchezaji wa Kogalo, wanakuja tena Kogalo, analazwa.
Haya, wanao tena mpira kwa Galo. Ernest Wendo anarejesha nyuma pale taratibu kwa mguu wa kushoto, anapiga mpira upande huu mwingine. Odhi kod mpira kanyo mano jatugo FC Leopards emakoro kao mpira no. Odhi kod mpira ni mbele, chako mno duoko mpira no chien mano Brian Wanyama chako mpira ne Collins Shivachi bath kumachielo ne Peter Thiongo, mano jatugo Peter Thiongo Ng'ang'a. Chako dhiro mpira kadhi mbele, otemo manyo jowadgi mambele. FC Leopards ero dhi kagima yudo mpira kata kamano jagol Gad Matthews owacho ni en bende oketo chiel kanyo ero maber ahinya kendo ok oyie mpira no wuok, en mpira mosegoyo kendo wuok oko, obaye maber kendo FC Leopards oyudo mpira, otemo mondo mi odonje box mar Gor Mahia kacha kamano otamore. Haya, Gor Mahia chako yudo mpira kendo kadhi mbele, mano Thiongo Peter Ng'ang'a ochako yudo mpira, ogo mpira owene kacha nyawadgi Collins Shivachi. Shivachi odwoko mpira chien kone jatugo Munene go mpira mabora ahinya kocha notemo mondo mi odonj kaeri jatugo majamuomre ni Olayeni Ojo. FC Leopards nje, ogo mpira oko pata nafasi ya mwaka lakini anapoteza nafasi hiyo. Odongi jagol kende Odongi jagol kende jatugo mar FC Leopards kaitogo mpira oko. Aparo ni jogi ok bing'wono ne iluonge ni Ojo Olonai Ojo maja Nigeria, jatugo mawuok e piny Nigeria. Aya, wabro dhi kode mbele kanyo, mano ja Nigeria magocho ne FC Leopards. Parne tim mar Gor Mahia gi kinde ni onge kod jatugo moro amora mawuok e piny mar Nigeria, lakini gintiere kod jatugo mawuok e piny Libamba ma Uganda, iluonge ka ni Peter Lwasa. Haya, pira no sego mateka inye kendo dok ne jagol mar Gor Mahia, iluonge ka ni Gad Matthews. En bedo somo Kisumu Day mana kama Benson Omala bende usome. Haya, pira no dhi mbele, no seko donje pap kaeri no seduogo, mano George Blackberry Odhiambo wuod sub county Mandhiwa ogo pira no kadok mbele. Chien ka Peter Thiongo Ng'ang'a chako wuok bathe koma ne nitie koche duogo bath pap kor kachich koma walende koni. Referee wacho nang'o? En mpira ma idhi chom, en mpira ma idhi chom kacha, ochiegni kanyo kod dhogol ma tim mar FC Leopards. Aneno ka japuonje mar Gor Mahia Andres Spa ma thuolo mokwongo ma Andres Spa oneno kweth maduong' ma johera ma Kogalo. Pod ok oneno ga crowd maduong'. En kona Peter Lwasa ja Uganda kelo mit mar tugo e kinde maneno ka jalup referee bendo chung machiegni. Peter Lwasa onyiso jotuke ma jowadgi ka na kelo nugi maber. Aya, ogoye koting'e malo kacha, ochikore kata kamano osegolo mpira no. Shivachi oringo kanyo FC Leopards chako yudo ma en jatugo Esambe ochako go mpira nero mabor komanyo jowadgi mambele kocha ma en jatugo Eugene Mkangula, kata kamano osedagi kucho macha ochuogo duoko mpira kacha ne Gad Matthews ting'e mabor ahinya kae, oduoko mbele kone ma en jatugo Benson Samuel Onyango emantiere gi mpira, oting'o malo kaja dinade mpira no wuok oko. Kona Samuel Onyango ne ting'o mpira nero maber ahinya modhi ma wuok oko kocha, dhi bedo goal kick. Odhi bedo kairi goal kick. Noseringo kacha machiegni George Blackberry Odhiambo mondo mi nogo mpira kod wiye odonje gol, kata kamano mpira no yombe mana matin to mulo yie wiye. Kona osechake mapiyo, ogo mpira no maber ka jatugo Polo Chuoga chako dhi mpira, otamanyo mpira no Benson Omala Uchieng. Kata kamano koch mar Andy Spa nyise ni adwani mondo ring mapiyo, iringo mapiyo tidiyogi. Mane gimotemo nyise kaeri. Aburo dhi nyime gi dakika 2 kasa duogo e dhok mar Kiswahili gi nyawadwa Milton Ochieng Jaka Black. Oswayo be kora bro keto mana matin nono. Ibro mathecha. Mana matin. Aya, ogoye malo, ogo mpira no kanyo kod wiye FC Leopards chako wene kanyo Austin Odhiambo go mpira nero maber ahinya FC Leopards chako make ma jatugo Nyakea Clip. Nyakea duoko mpira no kendo wene nyawadgi Shivachi go mpira no mabor ahinya, ochopo kaja jatugo Pete Dennis Njire chako mpira no kadhi mbele komachielo, mano ja Gor Mahia ochako ting'o mpira malo manyo kacha Austin Odhiambo biro we mpira kaja Samuel Onyango temo lao to mpira nero no yombe, mano jatugo Geoffrey Ochieng. Magi gin johera mathoth ma Gor Mahia
mielo timo cathedral kaeri machalo kanisa ma idhi chiwe nyasi mar mich to kod gweth. Ng'eni chieng' gweth jadolo ibiro mang'eny kanisa mang'eny ahinya mondo gikaw gweth. Ambe chieng' mori puonja weche mag dolo gi. Ibire kanisa agwedhi, anya gwedhi bwana, anya gwedhi. Idwa gwedha kata papka. Papka ibire kanisa tigolo sadaka. Iwinjo wacho kamano mpira nowuok oko, emomiyo ni winjo kowuoye bath pap. Seringo matek kendo mpira no go kadhi e gol mar Gor Mahia. Goye matek Gad Matthews. Kadoko ni odhiro nyawad gembe chakidhiro lwar kacha refarigo firimbi. Refarigo firimbi ka maja era mar AFC Leopards mawiye. Ogoro kagima wiye chalo mpira ratengi rachar. Gad Matthews nogo mpira nero kadhi mbele. Kaeto jatugo ma bet dende ng'eny ei pap ka ma bende Shivachi nodhi modhiro jatugo machielo mar klab mar Gor Mahia kendo lwar piny ajuoke ma Kogalo nitiere pap ka kendo koro miyo gi thieth kinde ni seche ma johera mag FC Leopards bende ng'iyo kaka weche dhi kodgi. Ne gidwaro mondo mi giyud kaka giloyo mpira ni machon, kata kamano pap pod yotwere. Tugo mane gigo mogik timbe ariyo gi notugo Moi Sports Center Kasarani bende ne giwuok amodhi 0-0. Haya, en opira midhigo kacha chande foul. Nitiere jatugo mar Kogalo mohinyore, Ochuoga. En achiel kuom jotugo mabende aparo ni mapod tindo. Ochuoga pod kijana maraga. Neno jaera mar kangeno ja FC kangeno jagor omako tiki ngene amadi choka mak tike kama gol pokoloyo. Aya, ochako pira no chien kacha chande jatugo milongo ni Dennis Njire. Njire gi telo makora chamu pogo ne Filmon Otieno. Filmon Otieno biro go pira captain Filmon Otieno. Odwoko kendo ne Dennis Njire. Dennis Njire. Njire ong'iyo kamogo pira Dennis Njire. Osego opira ne Roma pio dhogol mati matari. Atari e dhogol mati mar AFC Leopards. Onge ng'ama konye Samuel Onyango. Onyango kelo cross. Onge ng'ato segeng'e. Pod gin go pira. Obiro kacha goalkeeper Levis Opio. Omako pira no. Joera mag Leopards pamone Levis Opio. Giwacho na dieri timo gi makare Levis Opio. Haya. Yawuoyo rwako gik magalagale papka. Aya, referee wacho ni en foul madhiedho gol mati mar Gor Mahia. Parni en tugo majaloch di wuok ka gi siling milion 1. Kaeto bende kidok ing'iyo tibro yudo ni ng'at molo biro wuogo kombe bende kaachiel gi nus milion kata $500,000. Osechakore gi chien kacha chande, ochako kacha chande gi jatugo Ng'ang'a. Ogo pira no chien ne goalkeeper mare kacha chande luonge ni Levis Opio. Levis Opio chako pira no chien gi Munene. Munene gi telo makora cham. Kelo pira ne rombele. Geringo gi dhiedho gol mati mar Kogalo segeng'ne gi kacha chande jotugo mag Leopards. Kata kamano pira no nigi jatugo. En opira midhi chaki kacha gi goalkeeper Matthew Gad. Gad chako pira no gi Dennis Njire. Mana mos onge haraka Dennis. Ogo pira no mbele malo manyo kero kacho mala. Atari e gol mar AFC Leopards. Atari e gol mar Leopards. Ogo pira marach kendo mayo. Goal kick. Sami Onyango. Okuogo go pira goalkeeper Levis Opio geng'o. Opira duogo kendo yudo kanyo jatugo machielo mar Kogalo. Ochako dhiro pira no wuok oko. Goal kick. Peter Luasa. Jatugo mar piny Uganda Peter Luasa ne yudo thuolo maber mar nekwe mpira kasto onyiso ong'iyo kaka jagolo nindo. Kata kamano mpira no rodho nogo kendo goyo kawuok oko modhi kuma johera mag adhula obede. Ilikuwa ni kizaza kwenye maeneo ya AFC Leopards. Akasukuma fataki huyu Sami Onyango, lakini goalkeeper Levis Opio akaushika na kutema. Akaupata Peter Luasa Mganda huyu kwa mguu wa kushoto. Akapiga bapa, mpira ukapotelea pote. Juu ya mtamba panya wa goli, imekuwa ni goal kick. Anaanza pale nyuma nani huyo? Amuita Elisaba Tadian. Kwa mguu wa kushoto analeta mbele. Unazuiliwa pale. Wanakuja vijana wa Kogalo, wanapiga mbele tena. Anao Samuel Onyango. Onyango anapiga mbele pale. Anaukosa.
anajaribu chenga pale anapokonywa mchezaji huyu muite Cliff Nyakea. Wanao mpira Kogalo, wanapokonywa, anakuja taratibu ni Ojo anakuja namba 10 huyu mgongoni. Nyakea anapigwa laza, Nyakea ikabu hiyo. Nyakea anapigwa laza na mwenzake Peter Lwasa, namba 10 kwa namba 10. Lwasa namba 10 upande wa Kogalo, Nyakea namba 10 upande wa Leopards. Wanakosa kuelewana pale, inakuwa ni ekabu pale msikilizaji. Hebu sikiliza fauli hiyo ambayo huenda ikachanywa na kijana munene. Winjane faul no. Ngene jatugo Cliff Nyakea nonyuol tarik 11 dwe mar achiel higa mar 1995 mano 1995. To kendo en jatugo mabende osewuotho, osegocho nyaka ne tim mar Mathare United to kod FC Masa e piny mar Egypt. Winjane faul no. Winjane faul mar FC Leopards. Obiro kanyo, okelo malo, gol! FC Leopards loyo gol. Leopards loyo gol mokwongo nyakwa Ramogi. Wanapata bao la kwanza FC Leopards, mashabiki wao wananyanyuka na kufurahia kweli kweli. Anapiga mpira kwa kichwa hapa mchezaji Collins Shivachi na kuwanyamazisha mashabiki wa klabu ya FC Leopards. Mashabiki kote wanazidi kufurahia. Collins Shivachi anafunga bao la kwanza kwa upande wa AFC Leopards. Pira Mamit Giwiri ya Collins Shivachi. Goalkeeper Matthew Gad nose dhi mbele. Oyudo kakoro konyal chikore moreso pira. AFC Leopards gol achiel. Gor Mahia podi. Collins Shivachi. Johera maga AFC Leopards ochunge pap te. Johera maga AFC Leopards ochunge pap nyakwa Ramogi. Gigo mana ni Ingwe. Ngeni odiochieng' mogik ma AFC Leopards noloyo Gor Mahia en higa mar 2016 kocha mane kuongo loyo Gor Mahia. Kanyo nyaka kawuono pogi chagi loyo Gor Mahia kendo 2016. Collins Shivachi kanyo gigoche pau tuke ma Kakamega. Shivachi achiel ni bende manyolo ne AFC Leopards kendo ne gimiyo giloti mar Homeboys gonde 2 kuom linki. Enani japo AFC Leopards wametangulia kufunga, ukweli ni kwamba kutangulia kuingia baa siko kulewa chakari. Unaweza ukaingia kwenye baa ukalewa kiasi, mwenzio akatoka nyuma akalewa chakari. Mpira unaanza pale nyuma tena, anakuja pale Sami Onyango, analeta mbele Kogalo, anakamata Levis Opio. Samuel Onyango wameponesha kitonda kidogo tu. AFC Leopards Albin Manusura wajikuta wasingelijua. AFC Leopards biro kede do gol mar Kogalo. Cliff jatugo milongo ni Nyakea kelo pira ne ready paponge ng'ato. Odwoko pira do chien kendo. Eno pira midiro nyakwa Ramogi. Opira mite pautu ke manyayo. AFC Leopards gol achiel. Tim mar Gor Mahia podi. Erokamano ahinya, wabiro dhi mbele. Jahera mar AFC Leopards ka wacho ni en mano kao kar juma mano nindo. Wiyo goro machiwo mani mpira migwe pap kasani. AFC Leopards Levis Opio osego mpira ne roka dhi mbele, omake kanyo Geoffrey Ochieng, ogo mpira no gitiende kor kacham, omenyo ka Benson Omala kata kamano nose donjo e dhogol mar FC ka chiko koyiene kendo omake ni en offside. Samuel Onyango wacho ni oyo kakupani kata ka uloyo gol chon kamano ero to weche biro bedo nu mayot ka gimbe pod gichako gibedo chien giwacho ni gidwa loso chike moko manyien mag nyalo godo bao ka. Levis Opio oyuare chien karobo kendo go mpira no kadhi mbele, mano jagol mar FC oteo manyo kaje jatugo Shivachi ochako chikore kaje Gor Mahia. Austin Odhiambo oseolo Lwasa osemagi mpira ka oyudo mpira Shivachi achiel no mpira no stuwo koko kendo en mpira medhi ba kendo FC mabaye Shivachi achiel no be mabaye
oweka ne jatugo mano Eugene Mkangula. Aneno kanya dendi apisima lando kabisa kaire to rwako mangolo. Mana kaka fadha mai batakani fadha upie mirwa kangolo anangocha ni ber molo mareno pogore. Secho go mpira chung kendo en foul midhi go kadhi e dhogol ma tim mar Go FC osego e kanyo mapiyo. Gor Mahia temo mondo mi gidonj kono, osegeng'ne gi kancha FC Leopards oyudo kanyo Munene mano je FC ogo mpira no mabor to keto kod wiye kacha Philemon Otieno osego mpira wene kacha Odhiambo, mpira no chalo nade Samuel Onyango chuo pas kacha chande osekunga mpira Levis Opiyo. Benson Omala de bedo gi tielo maboyo machalo kod mag Olunga Michael adok kuongo ne jagolo mpira no nani Levis Opiyo. Bende no kony gi jatugo mar FC motimo ne shielding. Ogeng'o no mala mondo mi goalkeeper yudo mpira. Ogeng'o mpira no maber Dennis Njire. Ogo mpira no malo Yuranena. Chikore maber kendo FC Leopards mondo mi oringi mpira Cliff Nyakea. Parnyo segoje nyaka e piny nero mar Egypt kocha. En mpira ma en foul. Jatugo moro mar Gor Mahia bendo ninde pap kacha. Abro nyisi ma Samuel Onyango ochikne kanyo kendo aneno ka ref emoloso kod jo tugo mag FC kanyiso gi niya eruna weche mor ang'e maber ni osego bao kata kamano ikuwi winjo wadu mae kaka ne gilo e kinde mokalo. Collins Shivachi ni erien jatugo mabende tiende wera ahinya e tugo mar adhula ka ing'iyo kako sebedo ka otugo e tuke moko mokalo chien. En jatugo ma nyaka sani kopogore kod John Mark Makwata. Collins Shivachi en jatugo machielo mabende coach Pachi Costems mar FC Leopards ohero ahinya. Koro wabiro bedo kwang'iye kaka wechege mag tugo bende chalo. Collins Shivachi. Aya, dakika bich modong gin maga David Bondo. Aya, neno kaka dhano more pap kaka. Osemia wach ni oswayo bed matin. Aya, obiro keto kacha Sami Onyango. Ong'ado ng'ato achiel kacha diwacho no opira nosewuok oko, en opira midiro kadhi en foul kadhi e dhogol mar FC Leopards. En foul. Mofua Dennis Jire okelo pira ne dhogol mar FC Leopards. Goalkeeper Levis Opiyo mako pira onindo go piny oketho godo seche. Levis Opiyo mako pira nindo go piny akoko godo sa odhi go pira no gi tiende makora chich osego pira no malo. Levis Opiyo igeng'o pira nero maber sana kanyero gi jatugo Luasa odwoko chien ne Njire Dennis Jire go pira nero mbele otemo ni mondo many godo jatugo machielo mar Kogalo. Opogore gidonjo Kogalo mana mos onge ng'wech kanyero Kogalo. Mae kaka pap opong' kawuono nyakwa Ramogi. Kawuono pap tuke manyayo opong' Nairobi West. Chako yudo kedo Colin Shivachi biro go pira oso pira nero mbele odonjo kacha jatugo namba 11 Peter Ng'ang'a dwoko pira no chien kacha. Goalkeeper Opiyo biro kendo golo pira. Aya, Leopards biro dhogol mar Kogalo oseketho pira no ero gi Ernest Wendo. En go pira kendo Ernest Wendo oseso pira nero mbele piyo ong'iyo ng'ama opogno opira giyware kayacha osemagi opira Leopards. Aya, gichago Geoffrey Ochieng manyo kendo kacha de Blackberry Odhiambo odwoko ne Geoffrey Ochieng opogo kendo ne Austin Odhiambo dwoko pira no chien kendo Dennis Jire gitielo makora chamo kelo pira no malo. Dennis Jire osegeng'o pira. Leopards nigo pira. Aya, ng'wecho chomo dhot Kogalo pod gin go pira tima Austin Odhiambo mar Gor Mahia oloko pira dier pap kaya chane ne Peter Luasa anapiga tena upande huu mwingine wa kushoto kumtafuta Philemon Otieno. Anaingia Philemon Otieno, piga moja safi, anamtafuta Blackberry Odhiambo anapigwa laza, anateremka ikabu hiyo. Linesman anasema hakuna madhambi manake defender huyu wa Leopards
aliweza, anasema ni kabore. Inakuwa ni kona. Hebu sikiliza hiyo kona msikilizaji, kuelekezwa kwenye lango la timu ya AFC. Tuone hiyo kona itakuwaje. Anakwenda kuchanja pale ni Peter Luasa, raia wa Uganda. Anavuta kazi Luasa. Kijana mfupi huyo, lakini amekula kashiba. Anakuja, anapiga kona, hakuna mtu, unaondoshwa. Mpira unarejea katikati ya kiwanja, unamtafuta pale tena ni Sami Onyango. Wanakuja, wanaangushana, ikabu nyingine kuelekezwa Leopards. Fauli nyingine kuelekezwa Leopards. Anacheza visivyo. Dakika 45 zinakatika msikilizaji. Zimesalia muda ya mazidadi. Dakika prangwen gabicho seru monya kwa Ramogi. Odong mana dakika matinono. Momedi. Haya, winjane foul noma igo kadhi do gol matima Mara AFC Leopards. Winjane foul noma igo kadhi do gol matima AFC Leopards. Parnitugoni Osimni Gishabiki. Parnitugoni Osimni Omakare Gishabiki. Jackpot mashabiki en milion prario. Gana mia bich kiprochi kogabirio. Gimiti mwitio mnagi siling prario kende. Tilie kotuke aparga dek. Tinyalodo milion prario. Gishabiki.com. Mbui Mario ya utuolo diadhi www.shabiki.com. Mondo miitugi. Winjane foul nomigo gi Dennis Jire. Omed dakika dek Dennis Jire. Gitielo makora chicho biro kacha Jire. Onge ng'ato pode. Ochako ido kendo. Atare. Onge. Goalkeeper Levis Opio. Gol mabera hinya Levis Opio. Onge ngom pinje ma de bet nien ja gola kalo kairi de gorgore kwano gonde kairi mang'eny ahinya. Levis Opio. No gengo mpira kaja mokwongo kendo sano chako gengo mpira machielo manyiso ni en jagol mokonyo mana kaka ne jagol mara team Real Madrid ne okonyo mar Real Madrid mokawo kikombe mar Champions League. Mano tibo kotua. Gima Sami Onyango donje do gol ma Leopards. Onyango goalkeeper Levis Opio. Ma nyalo biro bedo man of the match. Levis Opio tiyo mabera ya korka tima AFC Leopards. Kanji okone na mabera nyalo bedo man of the match. En half time nyakwara Mogi. Wadhi yueyo dakika 45 mokwongo seko rumo kendo koro jotugo dhi yueyo kairi. Kinde go eko par bende ne nyalo donje chenro mar goyo punda mar shabiki.com. Ne mare ne mukelo ni sir mar tugo machiel kachiel mar AFC Leopards to kod mar Gor Mahia e tugo nieri matimore pautuke ma Nyayo National Stadium. Parne jackpot mashabiki osechopo milion 20. Gana 590 gabirio 485. Dimane mbui mashabiki.com. Kigwelo www.shabiki.com mondo mi iyud kaka inyalo tugo. Koa e pautuke ma Nyayo National Stadium e boma Nairobi, waduoki achiel kachiel e Communication Center mondo mi watude kod jowadwa mantiere studio. Wabiro duogo second half. Nyinga Milton Ochien Jaka Black. Nyinga Captain David Bondo. Juanga mano kwa elapma Nyayo National Stadium firama timra kindi kogalo kod AFC Leopards mano mashemeji derby mano chakore sa parone ka nyaka sani jotugo dhi yueyo kata half time ka team kata club mar AFC Leopards ni mbele gol achiel kuom nono. Golno mane olo dakika mar 30 kod auchiel. Iwacho ni opira ni dhi bedo gol kata jok ma go punda okete under 2.5. Kod neno mano dhi bedo under 2.5. Kaka nene bodo dhi wuok under 2.5. Ananyalo wacho ni onyalo wuok achiel kuom achiel. Nwach
but gik moko be nyalo timre pap kaka nene onyalo kalo bende under 2.5 nwachoneno AFC Leopard obiro gi mijingo moro gine magi anyalo wacho ni gidominate pap pod Gor Mahia poko mako momentum sani AFC Leopard maneno omako pap matin King'eyo Kogalo gin gi shots on target moyo club mar AFC Leopards jagol margi tiyo matek kabisa FC oseyudo shots on target ariyo to achiel gisetiyo go ma giyudo gol iparo ni Kogalo en ang'o monego bed ni gitimo e second half anyalo wacho ni onego nitie coordination ma pod gionge go matin kind Blackberry Omala gi ng'anene gi Onyango nitie coordination ma anyalo wacho pok gi joint maber maka seche moko coach odhi ngiso gi kaka ginyalo makre maber ginyalo yudo gol Nyakora mgo jwang in kod thuolo mar nyiso wani to opira ni ka entiere half time modhiru monade namba mar 2-3-6 kata Twitter marwa @James Opondo Senior @Ramogi TV mondo nyiso wani to ini neno ko opira ni odhiru mo ka FC yudo loch koso Gor Mahia nyalo loko tanga ma giyud loch kata doko ni gin gol achiel ka FC Leopards oselo gol margi gol no manolo e dakika mar 36 wakaw yo matino kwa dogo nyakora mgo jwang ni to bench mar Kogalo kata AFC Leopards kata odoko ni ma en opira mar mok tug mar KPL en opich osiep FC kata Gor Mahia nyalo timo lokruok mane kochopo e second half wadhi yueyo kwa dogo mathoth Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Thieth gi healthcare osebedo chandruok maduong' malich ne jo Homa Bay County. Mine tho ka nyuol. Mine wuotho mabor kadhi manyo thieth. Nderni be richo mochomo osiptende. Mine wa manyuol kata obedi ni gibede e chula Mfangano kata obed Remba kata obed Ringiti kata Kiwa. Nyaka gibed gi ambulance manyalo kelogi e mainland
e sa asaya. Omiyo wasingo ni bang' ndalo 100 thieth wadhi kete maino wate mondo bed maber mondo jowa kik tho gi tuoche manon. Wadhi kawo pige ma chokore matindo tindo goero mondo mi waketgi kanyakla mondo mi oganda wa oyud pige, osiptende oyud pige, jo piny oyud pige, sikunde bende oyud pige. Wasingo nikech genowa en dongruok. Nyakura mgojong machiegni kendo adona terie lap ma Nyayo National Stadium kama dhi tudre kod Milton Jakabla kaen kod johera mag Gor Mahia ka gido nyiso wani to gineno nade ka Gor Mahia nyalo yudo loch odiochieng' ma kawuono. Wang'iyo ni club mar Kogalo kod AFC Leopards kata doko ni gitugo tukego mag osiep to mae en tugo mar Mashemeji Derby kendo jaloch odiochieng' ma kawuono dhi dala gi pesa romena maromo $1,000,000 ka ng'ano midhilo kata club midhilo dhi ot kod omenda maromo 500,000 kod okombe mane otang'nwa kacha ka opira ni chakre nyakora mgojong. Gisani jotugo ni e yueyo kata half time ka club mar AFC Leopards ni mbele goal achiel kuom nono gol no manolo e dakika mar 36. Wang'eyo ni to tugo ma kawuono ni Gor Mahia nyalo timo lokruok maga nikech king'iyo jotugo ma pod nitiere bench, Masharia pod ni bench, Jules Olinogo pod ni bench, ni wacho ni mbele kacha okine ka nitiere winjruok e kind jotugo matugo mbele. En lokruok mane ma Andreas Paz nyatimo? Lokruok achiel manyalo timo, onyalo golo Blackberry okelo Ulimwengu. Aparo ni nitie winjruok matin ma Ulimwengu nyalo kelo gi nanene gi Austin Odhiambo to gi Omala. Koro aparo korwako Ulimwengu ginyalo dhi maber. Nyakor mgojwang ka pok wang'iyo club no mar AFC Leopards kaka ni gentiere e bench margi, adwani mondo wadhi achiel kachiel nyaka e alap ma Nyayo National Stadium kama Milton Jakabla nitiere ki johera mag Kogalo ya Gor Mahia. Hapa sasa tunaye mtangazaji wa Mulembe FM Godfrey Ashiali Balozi. First half bao ni 1-0. Umeonaje mechi? Bao ni 1-0. Vijana wamecheza mchezo mzuri. FC Leopards leo wamejaribu kucheza mchezo labda wa kujituma, lakini naweza sema kwamba Gor Mahia watajilaumu wenyewe kwa sababu nafasi ambazo Peter amepata pale, kuna vijana washambulizi wa Gor Mahia wamepata nafasi pale, sio moja, sio mbili, sio tatu. Lakini naweza sema kongole kwa goalkeeper wa FC Leopards Levizo Opio. Leo kijana amejituma sana, na unajua Opio akiamua kushika mechi mpira inampenda. Kwa hivyo ningesema tu labda Gor Mahia itabidi wafanye jaribu kufanya mabadiliko kidogo. Safu ya ushambulizi bado haiko sawa, inafaa wajaribu kuweka 1-2. Boniface Omondi inafaa labda ingie, atuone kama anaweza sukuma kabisa pressure kwa lango la FC Leopards. Lakini naweza sema kipindi cha kwanza FC Leopards kongole kwao. Asante sana Balozi. Mashabiki wa AFC Leopards vile vile wameweza kufika hapa. Kidogo ningeweza kujua mmoja wao anaitwa nani na kisha unipe maoni yako kuhusu first half. Yes, kwa majina naitwa Yunus Haji. Mimi ni shabiki wa FC miaka mingi sana. Kwa branch ya Kawangware Stage 2 branch niko hapo ndani. Kwa hivyo mechi imekuwaje first half? Bao 1-0 AFC wanaongoza. Okay, kwanza nashukuru mafans wote wamekuja na vijana wamechangamka. Wako na ile mood za kucheza mpira vile juzi tumecheza na Kakamega Homeboys. Bado wako na hiyo nguvu. Asante sana. Mwenzangu niambie waitwa nani na maoni yako kuhusu kipindi cha kwanza.
Okay, kwa majina naitwa Ibrahim MCA kutoka huko South Sea. Na mimi kwa hakika tumekuja hapa kushangilia timu yetu ya AFC na tunatakia ushindi. Kwa hakika ukiangalia tuko pao 1-0 na tunatakia AFC ikikuja imendeni hivyo tunataka pao 2 kwa bure. Asante, mkutuelekee mashabiki wa Gor Mahia jina. Jina yangu ni Peggy CJ Nyagor. Umeonaje kipindi cha kwanza? Ni poa sana, vijana both teams they are playing well. Lakini sasa Gor amemiss tu kuangalia net kuweka mpira. Amemiss hapo bao 5 na wakiendelea kuangalia net watashinda. Haya, mwingine kwa sababu ya muda. Kwa majina naitwa Samuel Omondi Sao, Secretary General Gor Mahia FC COC. Mi vile nimeona game, kitu ya kwanza Gor Mahia wamewaste chances zao. So kitu ya pili ninajua Gor Mahia wakirudisha chances zao wata win game kwa sababu unaona bado tuko na mtu kama Boniface Omondi kwa bench. So niko sure wakiingizwa tutapata mabao. Wachane gidholuo nyingi ngato ineno na the first half. Nilongani Michael Otieno Woda Sumbi, mpira waneno ka dhi maber, Gor Mahia do selo achiel to wadhi maber kendo wan gi tumaini ni second half time ni wadhi maber kabisa. Haya nyingi Abilongano Mondi Frederick first half erosa deka ko deno lakini wageno ne kaka waduogo second half aneno ka players osechako donjo waketo geno ni wadhi gojo geto. Erokamano Milton, Jacob Laka entiere e alap ma Nyayo National Stadium kaachiel kod Captain David Bondo. Jotugo osechako molo e pap nyakoro mogo joan ka second half dhi chakore mana kodong dakika 2 kende. Wang'eyo ni to AFC Leopards kaka gitugo ni be ginyalo kelo lokruok moro amora? Anyalo wacho ni sani gin maber, pressing margi aneno ni kare, attacking margi koro AFC Leopards to nikare aparo ni Gor Mahia monego tim lokruok matin. Boniface Omondi osebedo kaka loyo ga club mar AFC Leopards. Iparo no nyalo duogo nyalo rwake second half. Maybe coach nyalo chopo kuma onyalo duare seche moko andruake. Nyakora mogo jong ngodo ni wateri achiel kachiel nyaka e alap ma Nyayo kama second half chakore e kind club mar FC Leopards kod Gor Mahia ka FC Leopards nyaka sani nitiere gol achiel kuom nono. Second half nyakora mogo jong e alap ma Nyayo National Stadium. Haya, mic check. Iko sawa? Ndio. Davis Omweno referee mae tugo makawuono neno koseduoge pap kendo otemo ng'iyo kaka weche nyalo chalo midhiambo makawuono nieri osechung' ne mpira nieri maber ahinya
kendo nyiso ni en achiel kuom referees mabeyo mogik e piny Kenya. Davis Omweno en achiel kuom referees mabeyo mogik ahinya e piny Kenya kaeri. Ma bende ji mathoth ahinya ogeno kuome ni ka omiye tugo maduong' machalo gi ma to onyalo chung'ne motegno kendo maber maonge ng'ama nyalo bedo ka nitiere kod ng'ur. Kata kamano ing'eyo ni kinde duto te ka timbi samoro iloyo to nyaka ing'urie matin. Apa anyalo wacho ni timbegi duto gocho maber, en mana ni AFC Leopards nochako ng'wech matek ahinya. Defenders mag Gor Mahia onego rang ahinya tim nieri mar AFC Leopards nikech kit ng'wech magiringo cha ok en ng'wech mayot, nikech kapo ni Gor Mahia owito tugoni to AFC Leopards dhi ndiko history ni bang' higni makama Gor noselowa higni mang'eny to wadok waloyo. Mak mana ni dakika 45 modong' pod ng'eny kendo wabro ng'iyo ni to ng'ano mabro bedo ng'a. Achiel kachiel ochako kaeri. Davis Opiyo osego firimbi. Gor Mahia koro go mpira kadhi e dho gol mar AFC Leopards kendo gigo ka gidwaro mondo giloe gol manologi echa. E seche ma AFC Leopards bende goyo mpira kadhi e dho gol mane jagol mar Gor Mahia ne nitiere kinde mokalo chien. Omoke mana gi kar kanyo, ogo mpira kanyo kod wiye, manje tugo Geoffrey Ochieng, owe kacha ne Austin Odhiambo. Odhiambo sego mpira dok chien kacha, gitemo mondo miglare dier pap kae Samuel Onyango. Ojo AFC Leopards okwany mapia inya ka ma en jatugo mar AFC Leopards nyaka Cliff. Bende chon osegoche pinje maoko. Owe mpira kacha ne Lewis Esambe. Esambe go mpira kacha kendo chalo nade olwar piny kacha. Olwar piny e dier pap. Jatugo mar AFC Leopards. Jatugo mar AFC Leopards wachake kari saa 11 gi dakika 5. Mane saa ma nitiere gi kinde ni. Tugo kore kochakore tielo mar ariyo. AFC Leopards ogo mpira nero maber ahinya. Biro chalo nade. Kara kamano osegeng'o mpira no maber ma Dennis Njire. Mano jabak mar Gor Mahia. Otemo mondo miyo gol pass kara kamano. Pas neno dhi chopo maber ne jatugo Benson Omala. Aya odoko mpira chien kocha Geoffrey Ochieng. Ochieng wene Dennis Njire. Njire chako mpira bath pap kumachielo koni. Odhiro maber ahinya ka lendo nieri yudo achiel kachiel kuwuok e paw tuke manyayo kakalo ni Ramogi TV to kod Ramogi Radio. Jolendo mantiere ke paw tuke manyayo nyinga Captain David Bondo antiere kod Milton Jacob Black. Ero kamano ahinya. Odhi mbele kanyo se luar kanyo kendo referee go firimbi. Luar ete ya wuoyi miluongo ni Eugene Mkangula. En wuoyi mopong' moloyo wuoyi mopong' e pap kaeri te. Ochiemo moyieng' Mkangula. To en wuoyi ting'eni en bene captain. Mkangula. Foul. Igo kadhi e dho gol mar team Peter Lwasa. Peter Lwasa segolo pass maber. Haya, onego kaja jode biro tieno nade ka se wuok oko Geoffrey Ochieng kona. Ma en ja Gor Mahia mineno kiting'o kani, en oting'e mana ka kingi. Ma koro kogwedho pap koso ma en ang'o. Ma chalo mana dire maniruwa kimidwa bedo father cha. Mana neno kiting'ie ka. Licha ahinya. En nyasi. En nyasi ahinya. Haya, kona. Osemulo kanyero. Jatugo Tedian Esilaba kona Gor Mahia go kona ka biro yudo gol koso ok bi yudore ka ogo kona maber kanyo chikore kanyo jagol semulo gi lwete ochakore go kanyo tingo kanyo Gor Mahia pira nyo chako wuok oko idhi bae ka dhi gol mar AFC Leopards. AFC Leopards mpira pod minore mai dogonde gi ka odhi bae mapiyo Gor Mahia seba mpira no ero osebayo mpira no kendo jagolo oseko make kae jagolo oseko mako mpira no maber ahinya. Nitie gik moko matimore pap jal mo ting' malo ka kingi cha mashabik mag AFC Leopards omonje kendo gigoe kendo gisemaye gik mo ting'o go koko mantie pap ka sani nyakwa Ramogi. Aya wang'iyo koro e dier pap tir mae kama ne iwuoye kanyo mane wuoyi mane iting'o mane wawacho ni mane chalo mana ng'at migine koro ineno ka stewards mag Gor Mahia to kod mag AFC Leopards semohoe ka igole pap tidere kamokwe. Aya mpira dhi mbele Gad Matthews
Wino korigole papo ko kuchine no kaen gi kome mano martelo kombe mar loch. Weche teka inya adula kaeri. Tiende be king'iyo to rwako kacha kala. Kome no bo kati ywayo to kodware mondo mi owe. Polis temo mondo mi otere komachielo kocha. Polis dwaro mondo mi otere komachielo kocha. En bende seko yie. Mpira dhi mbele. Gor Mahia gidwoko mpira mbele koni eri. Osegoyo maber. Yudo kanyo ma jatugo Stino Odhiambo. Peter Lwasa osemaye kanyo kod karago moko yudo. Oseringo mapiyo yongo Peter. FC Leopards, FC Leopards olwar piny e dier pap kacha kendo Firimbi oseyuak. Davis Omweno, referee mar tugoni, wacho ni bende en mpira midhi go kadhi e dho gol. Pod oyuagore ahinya e dier pap ka jatugo mar FC ni. Otemo mondo mi ochunge Dennis Njire. Ochungo nyawadgi ma FC. Par ni nyaka sani FC gol achiel. Gol manolo e dakika mar 35 kod jatugo Collins Shivachi. Jatugo Collins Shivachi nonyuole higa mar 94 mano 1994 sano jegni 28 kamaeri. Haya. Ogo mpira no mabede George Blackberry Odhiambo ne temo mondo miyo muom to geng'ne kanyo. Abiro chiwo thuolo kane nyawadwa Milton Ochieng mondo dhi mbele. Haya. Eno piramidi diro kadhi e dhogol mar tim mar AFC Leopards odhi diro kaya chande Geoffrey Ochieng. Odiro ga opira ka kona Geoffrey Ochieng. Wang'iane ka Gor nyayudo gimoro biro Geoffrey Ochieng. Odiro pira ne dhogol mar Leopards kaya chande. Osegolo pira no wich kendo kanyero ochako yudo kendo referee wacho nang'onge. Eugene Mukangula go pira ne rombele. Leopards e dhogol mar Kogalo. Leopards biro e dhogol mar Kogalo. Gisago gigo pira no osegeng'e maber kacha jo Filmon Otieno. Ernest Wendo omanyo Dennis Jire giyudo pira ne roti mar Kogalo. Austin Odhiambo chon ne jatugo mar FC Leopards. Atari Benson Omala offside. Benson Omala iwacho ni ne ose gedo e plot ma onge title deed mangeche ni ose dhi e dhot wegi ma onge ruodho thuolo. En foul migo kadhi e dhogol ma tima. Referee wacho ni ne nitie foul moro. Oketo pira no piny kacha goalkeeper mar Gor Mahia mar FC Leopards Levis Opio keto pira no piny kacha chande nyako Ramogi. Patrico Jasuba asante sana iwacho ni in bende arite nyaki miwa ka motegno. Mano security mar Kogalo. Sekelo pira ne rombele. Odwoko pira no chien kendo kacha chande dhogol mar tim mar AFC Leopards. Tugo marach chako dwoko pira no chien kendo ne jatugo Dennis Jire. Anachanja mbele Dennis Jire. Kogalo wanaingia lakini anakamata mpira pale ni goalkeeper huyo Levis Opio Waingwe. Anaukamata mpira msikilizaji. Kumbuka ni kituo cha pekee ambacho kinapeperusha matangazo haya. Majabali wa soka mara 19 Gor Mahia wakichuana na Ingwe, mahasidi wao wajadi lakini ni mashemeji pia. Kwa hivyo uhasidi haya wanakuja wanapokonywa Leopards mpira huo. Wanao tena Leopards katikati ya kiwanja anaruka pale Peter Lwasa kwa kigamba cha kifua anautuliza, anapokonywa Peter Lwasa. Anao mpira Eugene Mukangula anapiga pasi moja ndefu, anapokonywa pale Sami Onyango anapiga mbele, anamtafuta nani, bado wanao mpira Kogalo, wanasukumana pale tena. Anao Sami Onyango anasukuma mbele, hatari kwenye lango la FC, mpira unatoka nje msikilizaji. Ni kona hiyo, kona kwa faida ya Gor Mahia, kona kwa faida ya Kogalo. Unakwenda kupigwa pale kona kwa faida ya Kogalo. Sikiliza kona hiyo dakika ya 8 ya kipindi cha pili. Analeta pia anapangua. Haya, piga moja safi, mpira unatoka nje. Opio kijana mrefu msikilizaji anapangua hiyo kona ya Gor Mahia. Tuone itakuwaje baada ya dakika 90.
hatuone, tunaona wachezaji wa AFC Leopards wanapiga jeramba kuonyesha kwamba huenda wakafanya mabadiliko. Leviso pia anapiga mpira mbele katikati ya kiwanja, unakuja pale, unazuiliwa pale na Wendo, anarejesha nyuma kwake goalkeeper wake Matthew Gad. Gad anauleta mpira taratibu mbele, unatulika kwenye gamba la kifua. Kogalo anakuja Blackberry Odhiambo, Blackberry anapokonywa. Ingeni tugo baradula kingiyo gik moko matimore oko mar pap. Jomoko rwakore miwuonya mawuoni mabim. Sami Onyango. Aya. Sami Onyango. Aya, Filmon Otieno chako pira no chien kendo. Okele mbele kachando temo mondo yud kaya chande. Opira no wuoko ko idiro kadhi AFC. Obiro diro pira no ro kanyero Geoffrey Ochieng. Odiro pira nero mapiyo Geoffrey. Iwacho no kodire makare. Mpira wuoko ko idiro kendo kadhi e gol mar AFC. AFC Leopards kelo jatugo machielo, Mark Makwata. Jatugo jalo marahuma Mark Makwata. Oro dhi na ikore kaso bro donjo. Mark Makwata dwa donjo korka tim mar AFC Leopards. Aneno ka johera mag AFC Leopards ng'ong'o. John Mark Makwata ema ikore mado je pap gi thuolo ni. Jatugo mande ne gocho ne Police FC. To nogole Police FC niko wach moro mokadwa wacho ka kaito bang'e no kobiro AFC Leopards ochako leo gonde mathoth kendo weche nodhi obedo notimo gimomiyo nogole charajisi cha. Haya, chako pira chien gi Matthew Gad manyo kacha Dennis Jere Matthew Gad ogolo pira nero mapiyo manyo Filmon Otieno kelo pira nero mbele. Gikweyo pira nero tim mar Kogalo. Otemo mondo donj kacha ndo koyudo pira nero maber, wuoko pira no chien kendo. Oyudo kacha Shivachi Collins. Ochenja chiel. Geoffrey Ochieng kedo matek mokalo. Podo pira nie pap kacha ndo Geoffrey Ochieng. Pod gin go pira Kogalo, Ernest Wendo kelo pira nero mbele. Eugene Mukangula anachenga moyo mtafuta Shivachi tena kwake Mukangula anakuja anasukuma mbele pale kumtafuta nani huyo mtafuta Victor Omune katikati ya kiwanja. Kasi ya mpira inaanza kutulia, msikilizaji, hatari. Nani huyo anapokonywa? Offside, kipenga kinapulizwa. Ameotea mchezaji wa Leopards pale, inakuwa ni ikabu. Atakuja kuondosha pale ni Matthew Gad. Gor Mahia wanamleta mchezaji mmoja huyo John Macharia, huku AFC Leopards wakimleta John Makwata. John Makwata. Yes. John Macharia na John Makwata wanaingia uwanjani. Kogalo wanamleta, anaingia Makwata pale. Aliyetoka nitakufahamisha ni nani. Na kwa upande wa Gor Mahia, baada ya muda usiokuwa mrefu nitakwambia ni nani atapumzishwa kwa faida. Blackberry Odhiambo anazungushwa pale, analemewa pale. David, asante sana. Oyudo mpira kanyero maber ahinya. Maenje tugo Geoffrey Ochieng chelo pas kendo chako la mia pas kendo la mpira no. Ogolo cross kaja maber. Mpira no siwuok oko. Goal kick. Jatugo Geoffrey Ochieng. Maenje tugo machon nogocho ne club mar Palos FC. Mano club mano segore piny kendo chako dio gocho Western Stima. Koa Western Stima kobiro donje club mar Gor Mahia. Maenje tugo mabende osetugo ne Gor to kane pok nyocho biro chien kaeri. Aneno ka referee Davis Omweno nitiere lokruok moro kaeri. Yangayai Sando. Blackberry Odhiambo atatoka. Ataingia raia huyo wa DR Congo. Luasa pia anatoka na Blackberry.
na Blackberry wanatoka. Peter Luasa Muganda anatoka, anaingia raia wa DR Congo Yangayai Sando, kisha anatoka pale Blackberry Odhiambo anaingia Macharia. Sando na Macharia. Katikati ya kiwanja mpira unainuliwa. Dakika ni zako David. Asante sana. Ilibidi tumsajili Sando na Macharia. Geoffrey Ochieng emantiere kod mpira oseng'ado dier pap ogolo pas maber omiyo kacha osegeng'ne kanyo AFC Leopards okwanyo mpira maber ahinya gisongo mbele mpira goro chien kocha dier ng'e Dennis Njire selwar piny e dier elo mpira chako yudo kanyo jatugo Geoffrey Ochieng duoko mpira chien omiyo nyawadgi ka eri Ernest Wendo chako mpira kanyo ne nyawadgi ka ma en jatugo Austin Odhiambo mpira nogo wuok oko Dennis Njire en mpira midhi baka dhiedho gol mar tim mar AFC Leopards Dennis Njire no ema bende dhi ba mpira no aneno konyiso jowadgi ni jowadwa karibu mbele osemiyo mpira no jagol mare mosego mpira no kadhi mbele olawe ng'wech kaja Yang'ayai Sando ing'e ni jatugo Levis Opiyo seng'eyo ka ni Sando en jatugo matije tek nyalo sande ahinya midhiambo masani kendo koro chuno ni nyaka wuok chon Yang'ayai Sando en goal kick midhi go kadhiedho gol mar Gor Mahia igoye ka kod jatugo Levis Opiyo jatugo jagol mar Ingwe AFC Leopards Levis Opiyo embe en jatugo mochiemo moyien kendo nigi del kabisa ogo mpira no kadhi mbele oketo mpira no gi wiye kacha Dennis Njire oseyudo mpira maber AFC Leopards Brian Wanyama e bath pap koni korka Gor kae ochako mai kanyo kod kaneno ka japuonj mare Patrick Kosems penjore ni ang'o matimore ka oselwar piny kendo referee osego firimbi kata kamano Patrick Kosems ne dwaro ni mondo michiw yellow card kacha kaluwore kod gorruok piny mar jatugo mar AFC Leopards mano Olani Ojo mano kaluwore kod gorruok piny mar jatugo Peter Thiongo onego bed nogo foul sego mpira no mapiyo kadhi mbele Washington Munene mpira no chak dhi mbele Gor Mahia mayude ilawe piyo kacha mano Benson Omala biro timbre nade mpira no sedhi mawuok oko mpira no sewuok oko kendo en mpira mibayo gi AFC Leopards ema yudo thuolo mar ba mpira ni Peter Thiongo Junior ba mpira no mabor ahinya yo korka Gor koni chako nyagore kod mpira no referee wacho nang'o onge gima osetimore mpira mondo mi odhi mbele Njire Dennis go mpira mabor ahinya kotemo manyo jowadgi mbele onyiso ni jothurwa sadhi marach wadwaro mondo minwa lo ochako yudo kaeri mano Macharia chako ringir bath pap machielo koni Macharia den mondo mi odonj konyo kata kamano Peter Thiongo odagi kanyo kendo mpira no siwuok Macharia kawe mapiyo obaye sechiwe mapiyo AFC Leopards manje tugo Munene chako golo paso setamore kanyo FC Gor Mahia Samuel Onyango mantiere kod mpira ng'ado dir papo duoko mpira chien owene nyawadgi kani manje tugo Ernest Wendo sechiko chigo pas ko machielo kocha oringo ka Gor Mahia gitemo mondo mi gidonje dogolo chako duoko ne nyawadgi ka golo cross kairi biro chalo nade ka Gor Mahia geng kanyo kendo AFC Leopards temo mondo mi odonje dogol mar Gor Mahia kendo ko machielo koni e bath pap kacha kata kamano oseyudo mpira no maber ahinya ma en jatugo mar AFC Leopards ema pod dilo osegolo pas kendo ka temo mondo mi oringi onyono Olani Mkangula go mpira kadhi e polo Eugene Mkangula ne yudo thuolo ahinya maber mar go mpira no kata kamano go mpira mar yura nena ka bende ne ok ong'e kuma gol nitiere aneno ka jagol Gad Matthews ojony ka ahinya onyiso jowadgi ni oyo kama watiru mana matek mondo wayudie pesa ni ipo ka ang' wachiemo maber midhiambo otek nyako Ramogi otek ahinya Benson Omala wuoyi manosomo Kisumu de mako mpira kendo bayo mapiyo ne nyawadgi Samuel Onyango temo mondo mi donje box Onyango ong'ado kendo Onyango osedonje box ochako chiwo kaja Omala osewe mpira kendo Peter Thiongo Junior ng'ang'a
okowene thuolo kanyo mondo mi ogo mpira. Ng'eni biro chuno mondo mi jatugo omala mondo mi okas kore nikech sa dhi marach. Mpira osedok nyaka chien kocha ne jagol mar Gor, Gad Matthews, owene Philemon Otieno. Otieno captain, Otieno mwenyewe, Otieno odhiro mpira kadhi mbele kendo Otieno osego mpira kod wiye Gor, chako duoko mpira kadolwar kaja mano Masharia, chako duoko mpira chien ne nyawadgi mano Philemon Otieno, captain mwenyewe. Duoko mpira kaduo babab kwa machielo kwa marach ne mpira chope ne jatugo Eugene Mkangula. Mchako kwa mpira no modhi ne jagol mar Gor Mahia Gad Matthews wene Geoffrey Ochieng chako wene Samuel Onyango temanyo mbele kocha kwa mpira marach kendo dhi mane jagol Levi Sofio mar AFC Leopards. Yoera mag AFC Leopards toka kairi mor mokalo seche ma jowadgi mag Gor Mahia odwaro mondo mi tim margi ma mondo mi oyud thuolo mar loyo. Popo ni AFC Leopards biro dhi loch tugoni. To achiel kuom jok mibiro kwano miyo gido loch en jagol margi Levi Sopio. In fact Levi Sopio osetiyo matek mokalo, osekonyo, osereso kwajo mang'eny mag Gor Mahia kendo onyalo bedo man of the match Levi Sopio. Yes. AFC Leopards gichagi songo mbele, pira no gwenyore kode Eugene Mkangula. Pira no gwenyore gi Eugene Mkangula moweyo. Kampira kanyo mapiyo, jomo make kanyo referi wacho ni jatugo Ernest Wendo no maki. Lokruok bedo kaeri. Eugene Mkangula wuok, mano captain. Jatugo machielo madonjo kaeri iluongo ni Maxwell Otieno. Korka AFC Leopards jatugo Eugene Mkangula wuok, Maxwell Otieno ema donjo. Maxwell Otieno. Aya opira bire do gol mati mar AFC Leopards, goalkeeper rigo kacha Levi Sopio. Odio kaya chande Yanga Isando temo ni mondo buo goalkeeper ni Levi Sopio. Anauchukua pale ni Levi Sopio, msikilizaji. Goalkeeper huyo wa Leopards anateleza na kupiga mpira mbele pale, msikilizaji. Unarejeshwa kwa kichwa pale. Anakuja taratibu ni Dennis Jire. Anapiga kona moja safi. Kwake nani huyo Ernest Wendo anamtafuta pale Philemon Otieno anakuja kwa kasi, anachanja moja ndefu Philemon Otieno, mpira unakuja maeneo ya katikati ya kiwanja, anakimbia pale Benson Omala, lakini wapi, anao mpira pale ni kijana huyo mrefu. Leopards wanakuja kwenye maeneo ya Kogalo, wanakuja Leopards, wanapokonywa mpira huo kwenye sanduku la maguu 18. Asante sana Mwalimu Peter, AIC Zion number 10 hapa Nairobi. Unasema Kiswahili ni lugha ya taifa. Kiswahili kitukuzwe. Bila shaka. Najiamini sana na Kiswahili, manake awali nikiwa mwalimu wa Kiswahili. Kwa hivyo najiamini sana mimi. Ni mpira wa kurushwa, msikilizaji, ni ikabu. Mpira utapigwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Gor Mahia. AFC Leopards wana nafasi. Munene anakuja kuchanja mpira mguu wa kushoto, anapiga pale mbele Munene, mpira unarejeshwa nyuma tena, anamtafuta pale nani Nyakea, lakini wanarejesha nyuma mpira hadi kwake Levi Sopio. Yanga ya Isando, Opio anapokonywa mpira na Sando, hatari! Gol biro ya Uneo. Alifanya masihara goalkeeper wa AFC Leopards Levi Sopio. Alifanya makosa Levi Sopio, akanyang'anywa mpira na Yanga ya Isando. Gol biro ya Uneo. Ma en jatugo Austin Odhiambo orwako law namba 7. Oketo gole net kaeri kendo miyo jotugo mag johera mag Gor Mahia mor mokalo. Midhiambo masani eri Gimotimore goalkeeper mar AFC Leopards otemo deko go pira, to jatugo mar Gor Mahia mawuok Kongo Yanga ya Isando odhimo mayo pira. Sando go pira okochopo, Austin Oduor oyudo pira no, en gol mokwongo ne Gor Mahia. Ma en mor mane girito johera mag klab mar Gor Mahia bang' AFC Leopards bende ne bedo kod mor machalo kod maeri, kendo ma nyiso ni nyaka sani en gol achiel kuom achiel e kindi timbe ariyo gi eki. Mor mogundho king'iyo korka AFC Leopards, king'iyo kaere iro ka onge mor ma gin godo gi sani. Jatend migawo mochung' ne weche mag tuke Amina Mohamed
osechope pap kaeri kendo chung ken beno wacho ni mane ka kiloyo gol parni jatugo molo gondno ne en jatugo mar AFC Leopards kinde mokalo Austin Odhiambo owuok FC Leopards. Aya Kogalo duogo kendo Gor Mahia biro Yanga Sando go opira oko en kona ne Gor Mahia en kona Yanga ya Sando jatugo mawuok DR Congo ne wacho wachne ne rwake nyaka rwake tineno rwake motimo gima mi wangia ne kona no midhigo gi Austin Odhiambo anakuja kuchanja kona kwa faida ya Gor Mahia. Hebu sikiliza kona hiyo ya Austin Odhiambo, sikiliza kona hiyo, anakuja anapiga kona, piga kichwa, nani huyo? Hatari. Referee anasema goalkeeper kaguzwa. Adhabu. Bao ni 1-1 msikilizaji. Bao ni 1-1. Bao ni 1-1. Goalkeeper Levis Opio alikuwa kaguzwa. Hivi referee anasema haifai. Nina dakika moja tu kisha nirejee kwako David. Shukrani. Haya. Inakuwa ni ikabu nyingine kuelekezwa kwenye lango la timu ya Gor Mahia. Alifanya masihara huyu goalkeeper wa Leopards. Alisifika sana. Mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Amelitia maji Levis Opio. Makosa ya goalkeeper yanawafanya Gor Mahia kupata bao. Wanashangilia sana mashabiki wa klabu ya Gor Mahia. Wanasema mlitua mnatunywea, lakini kwa sasa tunafurahia, tunapendezwa na timu yetu jinsi wanavyotaka. Haya, bao ni 1-1 David. Ero kamana inya FC Leopards yudo thuolo makende mar bayo mpira, en mpira mosiwuok oko. Kendi dhi bayo kadhiedho gol mar Gor Mahia. Nyaka sani en gol achiel kuom achiel. Jatugo Collins Shivachi nokuongolo ne tim mar FC Leopards e dakika mar 35. Kaso jatugo machon ne gocho ne FC to sani gocho ne Gor Mahia Austin Odhiambo ochako loyo ne Gor Mahia bang' yudo kaja gol machien mar FC Levis Opio ne tugo gi mpira e dho gol mare bang' jatugo mawuok e piny Congo Yanga ya Sando oketo ne pressure kacha. Foul ogo kacha Philemon Otieno kodwoko ne jagol mare God Matthews chago mpira kaduogo e bath pap komachielo koni ne Dennis Njire ogo mpira maber kadhi mbele kocha te manyo wa Sando. Aya Sando emantiere kod mpira owene Geoffrey Ochieng golo mpira kadhi kocha jago segenge. Aya pako yudo Sando osema mpira kanyo kod FC Leopards. Mano en jatugo Levis Esambe osego mpira kadoko chien kendo Gor Mahia ite mondo mi gidonj kata kamano FC Leopards emapuro nyono mpira ma en jatugo Cliff Nyakea FC Leopards ite mondo giringa jagol mar Gor Mahia siwuok oko kacha bro dhi go mpira mowuok oko. Go mpira ne Roma teka inya modhi nyaka ibayo mpira ne Roma teka inya osema gigengo kaeri Ernest Wendo okonyo mpira mane jatugo mar FC Leopards ne nyalo biro dhi kete net. Kore kopiro chakore Ramogi. Ilaro milion achiel kaeri pesa mar piny Kenya midhiambo makawuono kona. Ilaro milion achiel ka kona. Jatend migawo mar weche mag tuke Amina Mohamed e wendo maduong' mosechopo e paw tukeni. Obiro kanyo FC Leopards ogoyo kona no maber. Jagol mar Gor Mahia osedhi mokete lwete God Matthews. Nowuok kanyo gi chien ahinya. Ma jatugo mar FC Leopards obiro kanyo kendo go mpira no maber. Mar kona kata kamano jagoro osome kache mowache ni ikipani biro timo kamano pile pile. God Matthews Otieno wuoyi mabe nogo buk nonyono buk e pa skund sekondar ma Kisumu Day e boma Kisumu ebe nogocho ne Palos FC. Aya ogoyo mpira no ne jabak mare Dennis Njire. Deno ong'iyo mpira no ting'o malo kocha otemo mondo mi odonje. Samuel Onyango mpira no yombe kendo wuok oko ibaye gi FC Leopards osebayo kanyo maber. Go mpira kod wiye Njire
Perano chak dok chien Samuel Onyango. Manyo ka Justin Odhiambo Samuel Onyango oringi pere bath pap mpira osewuok oko. Referee wacho ni mpira osewuok oko kaeri. AFC Leopards dhi bayo mpira kendo. Ade mong'eyo kaja chande. Jopuonj ariyo mag timbe ariyo gitemo chung banyo motego mpira no dhi e gol mar Gor Mahia kendo. Oseketo ageng'a kacha ni Sinjire. Odagi ni mpira ok nyal kalo kendo chopo kuom jagol mare Gad Matthews. Kendo se wach kacha ni en offside. AFC Leopards nosedhi mbele ahinya magitemo gidonje e gol mar Gor ka ok oluwore kod chike mag adhula moketi. Offside. Gad Matthews owacho mag dhoge otieko kendo keto mpira piny. Onyiso jowadgi ni oyo chore uru mbele akele. Aya go mpira nero malo. Mpira no wuok oko. Yanga ya Isando chikore kendo mpira magi goyo no biro nyaka buta kaeri. Mpira no chako bayo kendo go wiye odonjo maber. Austin Odhiambo osemaika gi jatugo Victor Mune. AFC Leopards se chako ringo kocha jatugo Polo Ochuoga sewe mpira kaje temo kitne tielo odagi Ochuoga odonjo kaja Filemon Otieno e batha po de go cross maber ahinya ka mpira no chako dhi mawuok kendo jagol ntiere kode Levis Opio. No en jagol mane tiyo maber ahinya kata kamano kosa chiel motimo luongo ne Blanda ochako duogo mohinye. Aneno ka jatugo mar AFC Leopards wacho ni onyone kacha gi jatugo Austin Odhiambo. Referee wacho ni mato koro nyaka miye kadi. Mano jatugo Wanyama oywago tiende kanyo winjo rem e tiende. Referee okochiwo yellow card kata kamano odwa chiwo to okochiwo ne jatugo Austin Odhiambo. Ma en mpira mar osiep kata kamano itiyo kode wachi mar manyo pesa maromo $1 million ma jaloch dhi yudo. Nyaka sani timbe ariyo gi kiromre kupone dakika 90 rumo to wadhi e penalty achiel kachiel. Wabro dhi e penalty achiel kachiel nikech pesa be midwaro no. Wabro dhi e penalty achiel kachiel. Onge moro ni imedo extra time onge en penalty. Nikech foul. AFC Leopards goyo foul ka. AFC Leopards kelo foul. Ogoyo gino maber thulo mpira no ero malo jagola. Ogo mpira no kod wiye Peter Njire Dennis. Kendo Gor Mahia golo mpira no hatari. Giringo mbele kocha temondo miuket pressure kwa machielo Yanga ya Isando. Kata kama jatugo Collins Shivachi kanyakla kod Washington Munene osedagi gigolo mpira no maber chien kone. AFC Leopards ochako dhiro kadhi mbele kone mpira no siwuok oko. Mpira midhiba Geoffrey Ochieng oba mpira no ne Samuel Onyango sema mpira Mano Shivachi ochako go mpira kadhi mbele kendo AFC Leopards gitemo mondo migi muom kadhi mbele selwar piny. Referee wacho ni hinyo Samuel Onyango bende wacho ni jogi duto ohinyore aparo ni ginyonore marach. Korentino nyalo aparo ni bro miye yellow card. Ene mokwongo inko Samuel Onyango. Kora kiani dwa migi te akenda tim nango. Oburo rito mondo wane gima Davis. Aparo ni referee ne ni machiegni kendo neno gimotimore. To Samuel Onyango chal mohinyore ma samoro konyal dhi mbele. Ok ang'eyo. Waritane mondo wawinjane gima bro timore nikech ajuoke mag Gor Mahia osedonjo e pap. Mondo gitema ne thiedho jotugogi wawinjane gima gibro timo. Jatugo Yanga ya Isando odonjo moloko pira. Debe ni Gor Mahia nyalo rwako jatugo machielo kaka Boniface Omondi. Ne gitieka wach. Samuel Onyango sea malo wacho no bro dhi mbele. Jatugo mar FC ni emedhi mi yellow card. Osegol yellow card kanya chande. Omiye yellow card jatugo mar AFC Leopards. Mano Cliff Nyakea. Jaloyo Cliff Nyakea, Cliff Nyakea emoyudo yellow card. Emoyudo yellow card nikech tugo ne marach. En opira machakore kendo foul kadhi e dhowol mar tim mar AFC Leopards. Obiro go foul kanyo Dennis Njire mar Gor Mahia. Agnes mar Migori, asante sana. Iwacho ni kodwa ochodho opira ne Dennis Njire. Opira no biro mbele kacha dose genge gi jatugo. Yanga ya Sando atari e dhowol mar AFC. Erego! Go opira oko Yanga ya Sando. Ngeni referee be osefudho frimbi ka ogo mpira no.
aparo ni aginyonore kanyo. Dakika 33 kama mosekalo e second half, wadongi dakika 12 to pira rumo kaite do picha choma tiela 12 kapo ni dakika modongo onge ng'amo medo gol. Wawinja negi madhi mbele, opira chakore kedo biro do gol mati mar Gor Mahia, ogengo opira nero ne swendo gol opira nero gi wiye, en opira midiro kendo kadhi do gol mati mar Leopards, en opira midiro kadhi do gol mar Gor Mahia. Leopards biro do gol mar Gor Mahia kendo duoko opira no chien kendo omanyo kendo kaje chande jatugo Nyakea e do gol mar Kogalo kelo cross gol opira no gi wiye kanyo go jatugo mar Gor Mahia. Jatugo mapotin lakini nyaka sanyo setem matek ahinya kato bedo ni nitiere weakness mar achiel ariyo to setemo matek mondo mi otam jo FC donjo par gi kore kona. Aya Omala, Benson Omala oduoko opira no chien, Benson Omala omanyo godo Masharia, John Masharia kelo opira nero mbele gidonjo kendo Kogalo, Sami Onyango ogo opira no wuoko ken kona, en opira midiro kadhi e gol mati mar AFC Leopards, en opira midiro kadhi Leopards. Osedire mapiyo piyo, oduoko ne jadiro wuon. Referee wacho nang'o motimore, odiro goal kick. Oketo opira no piny kacha chande goalkeeper Levis Opiyo. Wuod kama gambo moro ka iluongo ni Daniel Ojijo owacho ni jaka Blaka winji maber ahinya. AFC chal madwa kelo jatugo moro kendo, wabro nyisi. Aparo ni gidwa wilo jatugo machielo. Jopuonj ariyo magor gi AFC. Aya ng'wecho chomo do gol mar AFC, Samuel Onyango duoko opira no chien kendo ochako kelo opira nero geng'o kaje chando semaye gi tim mar AFC Leopards. Yanga ya Isando Austin Odhiambo opira no sewuok en opira midiro kadhi do gol mati mar Gor Mahia, en opira midiro kadhi Gor Mahia. Jatugo moro mar FC Leopards ohinyore ka, ma en jatugo Cliff Nyakea. En jatugo Cliff Nyakea makore ka nomi kadi mar tong, kendo ka referee Davis Omweno wacho ni nyaka koro wuok mana oko mondo mi ajuoke odhi omule ka entiere gi oko mar pap kucho. E seche ma bende japuonj mar klab mar Gor Mahia aneno kanyo ka otemo mino bade, wacho ni ogo kwan ng'amo nyalo kelo. E seche ma aneno ka jatugo kaeri Cliff Nyakea wuok oko, kasto jatugo Cliff Nyakea oseko wuok oko kanyo. Abro nyisi jatugo Cliff Nyakea oseko wuok oko, kasto jatugo ni eri Lopasa Josfat ema koro donjo. Lofata Josfat. Aya en opira midiro kadhi e gol mati mar AFC mar Gor Mahia, osedire mapiyo piyo ka chande onge ng'ato. Gol opira nero tero nyaka ne goalkeeper mare ka chande opira no wuoko ken kona. Referee wacho ni en goal kick. Kona ne AFC Leopards. En kona ne AFC. En opira midiro. Osedire mapiyo piyo ka chande, ogolo opira nero atari do gol mati mar Kogalo biro ka chande jatugo no Dennis Jire golo opira. Kogalo biro go opira osemagi opira do kendo, referee wacho ni makosa nitie, en opira migo kadhi AFC Leopards. Referee anasema kuna makosa, kwa hivyo mpira utapigwa kuelekezwa lango la AFC. Jafwambo gi keyo Charles Oginga, mano Charles Kong'ana wacho ni weche ber kode winjo kendo oneno wang' liech mar Ramogi TV midhiambo masani, Ramogi Radio bende moyiero mar winjo. Haya obira Yanga ya Sando seto Omala okoyudo opira no maber, Omala okoyudo opira no makare. Osemako kacha goalkeeper Levis Opiyo ba opira no gilutari atari osino diambo goalkeeper anakamata Opiyo, anakamata goalkeeper Opiyo. Kogalo walikuwa wanashambulia msikilizaji, lakini Opiyo anawajibika, anakamata mpira. Haya wanakuja katikati ya kiwanja tena, offside pale, offside. Referee anapuliza kipenga, anasema ni offside.
Yaonekana tutaenda hadi kwenye awamu ya penalti hapa. Manake leo lazima kupatikane mshindi wa shilingi milioni 1. Hebu tuone Levis Opio atakuwaje. Manake ameonyesha madoido mengi. Wanakuja Leopards kwenye maeneo ya Kogalo. Wanakuja pale, Atare anapiga pale, wanapokonywa mpira. Jatugo Victor Mune ote mondo mi odonj kaine achiel kuom jotugo maber ahinya kendo gen kuom gi mag AFC Leopards, kata kamano dwaro mane entiere godo ok ochopo. Aya, otugne maraja tugo mar Gor Mahia. Otugne maraja tugo mar Gor Mahia en foul. Odong dakika madiroma boro kende to pira rumo nyaka Ramogi. Gor Mahia gol achiel, AFC Leopards gol achiel. Benson Omala kawuono pokoloyo. Omala pokoloyo. Nyogi go Nairobi City Stars ene manyicho lo gol mar 2. Aha. Kamaro udhilo gol mar 2. Aya. Dakika na achiel odong. Osego pira ne Jofio Ochieng biro ka chande yuae. Chako tug marach ne Sami Onyango. Nyango kawuono chamo ruwa ahinya. Refari wacho ni ok oneno makosa. Refari wacho ni ok oneno makosa. Onyango se amalo. Ha. Ngene japuonj mar AFC Leopards Patrick Osems ne chon puonjo club mar Simba Tanzania. Kamano puonje jatugo machon ne gocho ne Gor Mahia Joash Onyango. Aya. Ochako chien kacha Dennis Yere, Jofio Ochieng kelo pira ne Rombele. Osegenge maber kaya chande. Oyudo kendo 25 Lewis Esambe. Omala ochelo kelo pira Rombele. Kogalo bire do gol mar AFC Leopards. Kogalo bire do gol mar Leopards. Ochenyo yanga ya Sando kelo pira no malo. Macharia go pira no segenge kendo. Ochiko reja tugo mar AFC Leopards. Ogolo pira. Jofri Ochieng doko pira chien nyaka ne goalkeeper mare Matthew Gad. Abiro kwanye gi kanyo. Kwanye Matthew Gad Matthews ogo mpira ne komachiel ne Filemon Otieno onyono mpira mayom gidwende koka chich odwoko ne jatugo mare Ernest Wendo wene Dennis Njire biro mpira no maber ahinya. Njire ochako wene nyawadgi kanyo. Manero Njiro Chieng Joffrey ochako go mpira kadhi mbele. Omala dwoko mpira chien ne Ernest Wendo Filemon Otieno ng'iyo kuma odwaro mondo okete mpira. Otieno mane captain. Aya obiro timo nang'o ka kendo osego mpira no kadok mbele. AFC Leopards bende temo mondo mi odhir mpira ne en mpira madhi ka gima wuok oko e bada mano. Referee osego firimbi kendo en mpira migo kacha kod jatugo Dennis Austin Odhiambo. Osego kanyo gi jatugo Austin Odhiambo maber ahinya. Liet mane nitiere pap motelo sani koro ne osedok chien. Osedok chien ahinya mano kokalo kuom johera mag adhula. Aneno ka johera mag Gor sani mor go wachni kamane idhi yombgie cha sani koro ok oyombgie. Erokamano ahinya Vincent Osasa yudo ote mari kod Kennedy Duor. Aya Gor Mahia donjo kanyo kadhi mbele. Aya odhi kanyo ochalo nang'o. Chiko ne nyawadgi referee owacho ni onge gik motimore kanyo. Kisechungo yanga ya Sando mpira no wuok oko. Yanga ya Sando jatugo mawuok e piny mar Democratic Republic of Congo oyuayo mpira mabor. Inyalo paro e tugo ma Dennis de Meneso Liech kano gocho ne tim mar Harambee Stars mano tero gi the African Cup of Nations. Mano kama Sando go mpira no e kama no go mpira ma Cape Verde ma jagondgi ne ok oneno. Kanyo bende mano loye godo. En mpira mar goal kick. Levis Opio go mpira no maber kadhi mbele kocha Levis Opio otemo manyo ka jowadgi mambele. Oringo maber ahinya go mpira kod wiye kata kamano jabak Dennis Njire odagi ni FC ok nyalo muomo. Aya omako kendo maber FC referee osego firimbi ne odhi maber ka maene jatugo mar Gor Mahia Sami Onyango hiny kendo. Samuel Onyango ok apar kobro dhi mbele koro. Aparo ne referee onego chiw card. Referee temo wuoyo kod jatugo mar FC Leopards makoko donjeni mano temo wuoyo kode ka mano Maxwell Otieno
onyise ni Thura to kod jatugo la pasa Josephat Thura yeye tukiluri kod chike moket ni kinde madongo doka bende tina hinya. Sasa yako chakore sane mpira ni eri biro bedo kadhi karumo. Sasa yako chakore sane mpira ni biro rumo biro ng'e ni tinyal meda dakika die tugoni. Seche mabende ingene mpira ni kurumo gikato achiel kachiel. Wabiro dhie penalties nikech nyaka jaloch yudre. Samuel Onyango osechungo ogolo cross maber ahinya wuda wendo kata kamano ero jagolo semako. Samuel Onyango tiyo mateka ahinya odiochieng' ma kawuono. Levis Opiyo bambera no kadhi mbele. Mpira no ringe bath pap komachielo. FC Leopards gidhire kendo giwe mpira no kadhi jagol mar Gor Mahia God Matthews omako mpira no Roma Mall. Aneno ka jatugo machielo mar Gor Mahia bende ikore mar biro dhi donjo ka. Mano Jono Chieng pod ochung' e bath pap gi oko. Aparo ni Jono Chieng irwako nikech penalties. Okay. Obera ahinya penalties Chieng ni obera ahinya Jono Chieng. Okay. Jono Chieng inyal tim lokruok moro amora sa asaya ka. Haya, referee osego firimbi kendo referee anapuliza kipenga, badiliko linafanywa. Anatoka Ernest Wendo, Jono Chieng yuaja ndani ili kuwajibika kwa klabu yake ya Gor Mahia. Na kumbuka kwamba Matthew Gad ni goalkeeper ambaye anasifika sana kunyaka penalty. Ndio. Hatumjui sana Levis Opiyo, lakini Gad mara nyingi sana anasifika sana kuokoa ama kupangua mikwaju ya penalty. Hebu tuone itakuwaje leo. Manake yaonekana tuelekea kwenye penalty. Lazima kupatikane mshindi ambaye atapata kitita cha shilingi milioni 1. Huko nambari 2 akipokea 500,000. Haya, ogo mpira kod wiye kanyo kendo golo mpira chien kocha FC Leopards. Gor Mahia yanga ya Sando sego mpira no kadhi mbele. Chako golo kajeji Macharia ogo mpira kod wiye kendo FC Leopards. Mano la pasa jagol osechwe maomako mar FC Leopards. Levis Opiyo itoka kanyo kiwinjo koko na mano koko migo kod joera mag FC Leopards giwacho ni wadwaro loch. Mana gi kanyo mpira chope giko ne dakika 90 rumo. Okang machielo FC Leopards okoloyo Gor Mahia. Tangu mwaka wa 2016 Gor Mahia wanadumisha rekodi ya kutoshindwa na AFC Leopards. Ndio. Ikiwa hatutahesabu mambo ya penalty, itakuwa kwamba Gor Mahia wangali kifua mbele tangu mwaka wa 2016 waliposhindwa mara ya mwisho na AFC Leopards. Kwa hivyo moja kwa moja ni mikwaju ya penalty, manake wanawania kombe la madaraka. Hapa mshindi ni sharti apatikane. Inakuwa ni mpira umeisha. Dakika 90 zimekatika. Labda ningemuuliza mmoja wa wachanganuzi wa masuala ya michezo. Ningemuuliza mmoja wa watangazaji wa Radio Citizen, Mkala wa Maboze, labda tuambie Mkala huyo labda tuambie imekuwa kuaje, atuambie jinsi alivyoona mechi Mkala wa Maboze tuweze kujua imekuaje. Mkala, mara nyingine tena Gor Mahia wanadumisha rekodi ya kutoshindwa na AFC Leopards tangu mwaka 2016. Maoni yako kuhusu mechi hii? Mechi imekuwa nzuri, lakini nafikiri kwa sababu mashabiki hawajazoea wachezaji hawajazoea kwamba mashabiki wanakuja kwa wingi kiasi hiki, labda pia imewatatiza kidogo. Na pia goalkeeper FC Leopards ukimwangalia kipindi cha kwanza ndio alikuwa man of the match, na kama kipindi cha pili angefanya lile kosa yeye ndio alikuwa atakuwa man of the match. Lakini nafikiri pia naye akabebwa na hisia na msisimko wa dabi na mashabiki wanampenda, wanampongeza, basi akateleza na akafanya makosa yale. Akatimiza ukweli kwamba mgema akisifiwa tembo litia maji. Amelitia maji kweli, lakini pia kuna wengine walikuwa kwa shanza kuhofia, wanasema hapa FC Leopards ikishinda wa Gor Mahia watakubali kweli, lakini ni mpira na ni friendly match. Ndio na yote tulikuwa tunasherehekea siku ya madaraka, na itapendeza zaidi kama serikali watalizingatia hii ambayo inakuja, maana yake ya sasa inaondoka, lakini ni muhimu walizingatia hii mechi angalau kila siku ya Madaraka Day iwe ni dabi ya mashemeji. Asante sana Mkala wa Maboze. Jalendo mar Radio Citizen mabende nyiso wakaka neno tuonieri mana kaka nwa wacho ni goalkeeper mar FC Leopards manotimo makosa mano uso club no
kara kamano nyaka sani wacho ni ene momeko maberie moloyo. Wachomo kama koro wadhi picha choma tela 12. Referee loso gi captain Matimbe ariyogo. My match commissioner Immaculate. Roko lauma maratong no iluongo ni Immaculate. Mano nyaro nagi. Chung maber ahinya ne tugo ni king'iyo kaka nopango tugo kaka oyiero referees. Oyiero referees mochung ne tugo nieri e yo maber ahinya. Mano kama oting'o Davis Omweno kanyakla kod nyawadgi ka mano Steven Yembe to kod Samuel Kuria kanyakla kod Josephine Wanjiku. Maga jok mano yiero mondo chung ne tugo nieri kendo en gino motimore maber ni gonde molo gin molo e yo maber. To onge foul moro kata uamuzi moro masamoro referee Davis Omweno keto masamoro nyalo kelo penjruok mathoth. Aparo ni tugo timore maber kendo koro en penalty nyaka wayud jaloch kawuono. Ing'e ni chieng' moro achiel tugo manogo mogik nyayo kae kin Gor Mahia gi AFC Leopards motelo ne machielo mochakogo Gor Mahia nolo penalty Gor Mahia noyudo penalty to AFC Leopards nodagi magi wacho ni ok go matugo norumo kanyo. Kawuono en thuolo mar lo penalty no. Abiro manya ne jahera moro achiel mar Gor Mahia ka bende mondo wawuo godane mana gi kaeri kasto wawinja ne ni to obro wacho nang'o ewi tugo ma kawuono nieri. Watemo ng'iyo kaka penalties dhi bedo. Jotuo kodhi e bath pap komachielo kamidhi goyo penalty. Johera mag AFC Leopards, mashabiki wa AFC wanamshangilia goalkeeper wao Levis Opio ambaye atatangulia katikati ya michuma. Levis Opio, hebu tuone itakuwaje na penalty, lakini Matthew Gad anasifika sana kwa penalty. Hebu tuone itakuwaje, tuone itakuwa kuwaje. Penalty zinaanza, msikilizaji. Wa kwanza katikati ya michuma ni goalkeeper wa Leopards Levis Opio ambaye kidogo atakuwa anaongea kuhusu mechi hii. Huyu ni mojawapo ya waandishi wa habari na tunaweza kumhoji kiasi tu kabla mechi ya penalty kwanza. Hebu tueleze umeona mechi vipi? Mechi imekuwa nzuri. Kwa majina naitwa Ruth Toto Arege, mwanahabari wa michezo, na niweza kushuhudia kwamba hii ni historia ambayo inaandikishwa hapa Kenya. Gor Mahia na AFC watani wa jadi tumeweza kushuhudia wakicheza mechi tofauti za ligi kuu. Kwa hiyo nasema ni njia moja ya kuleta mashabiki pamoja na pia ni njia moja ya kuweza kuonyesha kwamba Wakenya wanapenda soka na tutoa ile dhana kwamba Wakenya hawapendi soka. Kwa hiyo Wakenya wanapenda soka na ni njia moja ya kuweza kuleta Wakenya pamoja uwanjani. Na unaweza zungumza vipi kwa kulingana na jinsi mashabiki wa timu zote mbili wamejitokeza leo? Imekuwa ni vizuri, manake ile style iwe hivi. Tuweze kuwapatia mfano kama wa timu ya Yanga na Simba nchini Tanzania. Timu mbili watani wa jadi wao wanajaa uwanjani na hivyo inaonyesha kwamba si wale peke yao, kwamba hakuna kitu ambacho wanafanya tofauti na sisi. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho wanakifanya na ni ishara tosha kwamba ikiwa itaendelea kuwa hivi na watani hao wa jadi kukutana mara kwa mara, itakuwa inaenda nchini kote kuonyesha kwamba ni njia moja ya kuweza kuonyesha kwamba tuna talanta. Kitu cha pili, kuweza kuleta watu pamoja wakati huu tunaelekea uchaguzi. Nashukuru sana kwa muda wako mfupi. Shukrani. Asante sana. Haya basi, katikati ya michuma ni goalkeeper wa Gor Mahia Matthew Gad ambaye atakuwa anakwenda kupiga penalty ya kwanza. Ni mchezaji wa AFC Leopards nambari 5 Tedian Esilaba anakwenda kuchanja penalty ya kwanza. Walando penalty gidholuo. Aya, Tedian Esilaba emadigo penalty mokuongo korka timu mar AFC Leopards. Tedian Esilaba ja AFC Leopards emachako goyo penalty midhiambo makawuono achiel kachiel biro ni nyakalondo mar Ramogi to kod Ramogi TV. Tedian Esilaba mano ja AFC gine magichako goyo penalty midhiambo masani. Ong'iyo kanyo kaka Gad Matthews bendo chung kamora mora moentie waolendo ni kuwuok e paw tuke manyayo. Tedian Esilaba oloyo kaeri maber ahinya. Tedian Esilaba
Kata kamano no lwat chikore podwa neno mpira no. Ja gol mar Gor Mahia Gad Matthews. Giyudo gol mokwongo ka. Aya, wawinjo ne penalty mokwongo mar Gor Mahia. Wawinjo ne penalty mokwongo mar Gor Mahia. Odhi goyo kacha Captain Filmon Otieno. Captain Filmon Otieno. Ema dhi go penalty mar Gor Mahia. Captain Filmon Otieno. Ema go penalty mokwongo mar Gor Mahia. Wach penjore kacha ni to chalo nango. Filmon Otieno. Aya, Otieno go piyo. Otieno. Filmon Otieno. Obiro kacha Filmon Otieno. Erego. Aya. Gol! Filmon Otieno loyo gol. Penalty mare mokwongo ne Gor Mahia. Mak mana ni goalkeeper mar AFC Leopards oneno pira no maber. Ochiegni gole oko. Aya ja kamuloye no be kama ne jatugo machielo cha bende nochwe ma oloye. Kamuloye ne kama ne jatugo machielo mar AFC Leopards Tedian Esilaba bende noloye mpira no kendo obire kaeri AFC Leopards. Aya AFC Leopards ema dhigo penalty kendo mar ariyo. AFC Leopards ema dhigo penalty ka mar ariyo. AFC Leopards ema dhigo penalty ka mar ariyo. Gad Matthews ochung' maber. Ja AFC Leopards duogo chien. Ja AFC Leopards duogo chien ka duogo ng'iyo komachielo kocha. Aya gol! AFC Leopards yudo penalty mar ariyo. AFC Leopards yudo penalty mar ariyo. Mano jatungo Washington Munene yudo kanyo gol mar ariyo. Aduogo kuomi. Aya, Samuel Onyango dhigo penalty mar adek ne Gor Mahia. Samuel Onyango dhigo penalty mar adek ne Gor Mahia. Mar ariyo. Samuel Onyango ema koro dhigo penalty ne Gor Mahia. Wang'iane ka Gor Mahia dhilo penalty margi mar ariyo. AFC Leopards oselo ariyo. En thuolo mar Gor Mahia mar go penalty. Aya. Gol! Samuel Onyango loyo. Owuono jagol ni odwa loye koka cham to goye koka chich. Ay, Samuel Onyango go penalty mamit. En gonde ariyo gariyo korka penalty. Gor Mahia ne nigi jagol moro mane luongo ni Ivo Mapunda. Ja Tanzania. Noero ga bedo kod kitamba moro marachar komako penalties. Ema mar Gad Matthews nitiere godo kawuono. Aya, Gad Matthew biro chuno ni mondo tim gimoro kapo ni Gor Mahia nyalo gombo bedo gi loch. Samuel Onyango owito malich mokalo jatugo goalkeeper Opiyo. Wang'iyo kari koro AFC Leopards go penalty mar adek. Giselore ariyo penalties. Nikech jatuja loch nyaka yudre e tugo ma midhiambo ma kawuono. AFC Leopards goyo penalty mar adek. Jagol Gad Matthews. Oduogo chien ka ja AFC Leopards. Ogo mpira kanyo kendo loyo Victor Mune loyo ne AFC Leopards gol mar adek. Victor Mune loyo ne AFC Leopards gol mar adek. Odhi mosore kaja kod jagol mare Levis Opiyo. Onyise ni athurwa watiatia mana matek thura. Oneno kanyo jagol Gad Matthews kata kamano ogo mpira mabor moyombo jagol. Oyombe? Aya, Gor Mahia ema koro dhigo penalty. Idhigo kanyo gi Benson Omala ema koro go penalty ne Gor Mahia. Benson Omala ema dhigo penalty ne Gor Mahia. Wang'iane gima Omala nyalo timo. Mofua Benson Omala. Referee kudho firimbi. Omala biro. Gol! Lo pira mamit mokalo Benson Omala. Gonde adek. Benson Ochieng Omala. Benson Omala. Owito jagol piny moro nono. Jagol nindo bat koracham opira donjo korachich. Haya.
AFC Leopards ikore mar goyo penalty mar adek e seche ma Gad Matthews okawo kitambane marachar odhi kete bath gol kanyo pi mane en godo bedo keto gi chien kanyo. Aya oikore mondo mi odhi ogo mpira ni ma jatugo makore kano donje pap La Pasa Josephat Mark Makwata. Jatugo La Pasa Josephat. La Pasa Josephat osego frimbi Davis Omweno. La Pasa ogoyo odonjo nene kama nodonjo oloyo. AFC Leopards yudo gol gi mar ang'wen kokalo kuom jatugo La Pasa Josephat. Noloke tielo mar ariyo mar tugoni jo FC mor mokalo. Aya Dennis Njire ema dhigo penalty mar Gor Mahia. Ineno kano mude matin. Dennis Njire ema dhigo penalty. En wuoyi maracham wang'iya neno dwaro timo ang'o Dennis Njire. Wang'iya ne gima Dennis Njire bro timo korka tim nieri mar Gor Mahia. Dennis Njire. Aya referee kudho firimbi Davis Omweno. Davis Njire gi tiende makora cham. Davis Njire gol Dennis Njire. Mana kaka ne Gad Matthews mache kaka ebo mulo. Kako bombulo. Kata kamano mpira donje gol. Aya. Wang'iya ne gima nyalo timore. Gad Matthews nyalo reso pira ni koso. AFC Leopards ema koro dugo mondo go penalty mar abich. Maka giloyo to Gor bocha kolo. Aparo ni Matthew dhi reso pira ni. Onyarese. Agwedho lwete. Agwedho lwet Gad Matthew. Agwedho lwete gi chien. Agwedho lwet Gad Matthew. Oneo pira ni kenda agwedho nyaka wang'e gi muya ba mede Gad Matthew. Aya. Jatugo madhigo mpira no korka FC Leopards. Korka FC Leopards iluongo ni John Mark Makwata. John Mark Makwata en jatugo majaloyo maber ahinya. Ogo mpira no gol. Makwata ogo bunde ma gengote John Mark Makwata. Gor ngene gore man marach. Kagi wito mato million of the AFC. Kagi wito mato million of the AFC. John Macharia ema biro gone Gor Mahia. John Macharia ema biro gone Gor Mahia. Wawinja ne penalty mar John Macharia. Jatuo manego pira e piny ma Georgia. Papo pognya kwa Ramogi. Macharia en wuoyi maracham. Wawinja ne ni to bro bedo nade. Kapodo pire so mano to pire rumo gi kanyo. Aya Macharia gol. Aya gilo penalty abich nyakwa Ramogi. Ma biro chalo ni ng'ama okuongo wito penalty ema samoro nyalo wuok e tukegi. Giselo penalty abich duto. Gad Matthew doke gol. Gad Matthew dok e gol mondo jatugo mar AFC Leopards ogo penalty. Aneno ka referee Davis Omweno nyiso jo AFC mondo mi okwany ng'at achiel madhigo penalty kanyo. Kaso king'iyo papu pong ma eri en achiel kuom jotelo mamano mano ka inyisi kar VIP magi kom mar jatend piny owacho mar Kenya Uhuru Kenyatta. Aneno kacha kodong thuolo manyiso ni ok oyudo thuolo mar bire pap kawuono. Jatend migawo mar weche mag tuke oyudo thuolo mar bire kaeri. Jotelo mopogore madongo ahinya. Nitie ka johera mag timbe ariyo gieki bende nitie ka ma mor komokalo. Gima koro wadhiye gi miluongo ni sudden death. Ng'ama okuongo wito penalty to ng'ama chielo loyo mane kaka obiro tieke. Koro wang'iyo ka en jagol mar Gor Mahia ema koro dhie gol Gad Matthews. Gisolore ka gondi abich. Mae kamiwinjo ni koro lendo bede matek nekech winjo ka kendi terni. Ya donge. Wawinjane. Aya ja AFC Leopards madhigo penalty iluongo ni Peter Junior Thiong'o Ng'ang'a. Peter Ng'ang'a
Peter Ng'ang'a. Ochung marach, ochung machiegni go pira. Wang'iye ne gima Matthew Gad nyalo timo. Aya, Peter Ng'ang'a oyware kanyo. Ogo. Yuara nena. Ogo pira malo. Peter Ng'ang'a piwangi yuok. Ogo pira malo yuak. Peter Ng'ang'a yuak. Kapo ni Gor Mahia olo to pira rumongi kanyo nyakora mogo. Kapo ni Gor Mahia olo magigoni to Gor Mahia yudo milion 1. Aya, kelane mit gima Austin Odhiambo dhi timo. Austin Odhiambo jatugo machon mar AFC en manoloo gol e 90 minutes ka jogoro simoko gik moko bathe kocha. En wach matek mokalo nyakwara Ramogi. Aya, penalty mar loch ero biro koro. Ka Gor Mahia olo penalty ni to gikawo kombe gi milion 1. Mae penalty mogik koro nyakwara Ramogi. To ka ok giloyo to pe penalty bro dhi nyime. Madhi go penalty en jatugo Austin Odhiambo ma bende ne gocho ne AFC Leopards kendo bende manolo gol mar Gor Mahia. Haya, Austin Odhiambo winjane gima Austin Odhiambo nyalo timo. Obiro Austin Odhiambo atari referee kudho firimbi ochung' machiegni go pira. Odhiambo ala gol! Gor Mahia kawo kombe! Kogalo kawo kombe gi milion 1. Kogalo kawo kombe gi milion 1. Nyakwara Ramogi papelo kera magagola donje pap machomo kogalo ni male tindge jatugo mar AFC Leopards. An gi nyadendi moro ka jaera mati mar Gor Mahia Lin Makosinde inyalo nyisowa ni tugo ni neno nade? Tugo ni ne lich, ne wan gi wasiwasi ahinya lakini Grinami oloyo koro wamor. Erokamano ahinya Lin Makosinde. Achaka yudo jaera machielo mar Gor Mahia. Nyakwara Mogajwang' opira mane ni kind AFC Leopards kod Gor Mahia orumo ka Gor Mahia obedo joloch e opira mar achoma ma tugoni norumo 1-1 e dakika mar 9. Nyakwara Mogajwang' kendo odiochieng' ma kawuono nyaka ne bed ni jaloch igolo ka Gor Mahia koro gin joloch kendo gibro dhi e dala gi shillings maromo milion 1 ka club no mar AFC Leopards bro wuok kod pesa manyalo romo 500,000. Ni wacho ni mpira ni bie penalties. Sani timbe ariyo gi giro. Omiyo kaka jura noso neno kaka temo attack. Raparo ni definitely penalties ema ne nyaka pogi. Erokamano Nyakwara Mogajwang' kuom bedo kodwa thuolo ni duto ka koro johera ma kogalo mor mokalo ka club no pod giwacho ni gin joloch kendo gin mabingwa kaka Milton osebedo ka wacho ka entiere lap makasa manyayo Kiswahili to damak magoga men magoya piny Nyakwara Mogajwang' Kiswahili ok gido mamita dhoga. Twago erokamano ne Milton Jaka Black kachiel kod Captain David Bondo kuom miyowa tugo di achiel kokalo e TV mari mar Ramogi kachiel kod View sasa gi Citizen Digital. Nyakwara Mogajwang' Jumapili mabiro wabiro kelo ni tugo mar KPL kata league maduong' pacho kae e kinde club mar Gor Mahia kod Nzoia Sugar ma ka odong' mana tuke adek kende to league ma pacho kae rumo tuke ariyo
to lig ma pacho ka rumo nyakora moga juang koro kocho poching Jumapil obro kelo ni opira ne achiel kachiel e Ramogi TV ka achiel kod Citizen Digital gi View sasa. Erokamano kuom bedo kodwa ang'eni pod wabro bedo kwa ng'iyo ni to kogalo gi tuke gi modongo nyalo binade. Erokamano nyakora moga juang kuom bedo kodwa ni woro no tunu modhuro kata mago bende mane woro no ai Twitter nyakora moga juang erokamano kika awemo ka asomo mar Twitter moro ka ng'eni Vincent Agola wachoni okogalo Gor Mahia otugo makare. Bobo Wino e Twitter mare wachoni mondo ng'ine SMS ko wachoni en be oneno ayo makare ka entiere Manyata kona mbaya. Erokamano Kevo Wuodadori wachoni oneno pira ni achiel kachiel kowuok Nyali Mombasa kana okwayo ne Gor Mahia hawi maber. Gor Mahia oloyo okombe mar Madaraka kendo gidhi pacho gi pesa maromo milion achiel. Godfrey Biembo wachoni oneno kendo opuoyo tich mwatimo odiochieng' ma kawuono e tugono ma ntiere kind Gor Mahia kod AFC Leopards. Nyakora moga juang kochopo Jumapil manyien wabro bedo kodi kae kwa kelo ni opira mabiro bedo kind Gor Mahia kod Nzoia Sugar e tugo mar adhula e lig maduong' pacho kae. Bed kod gemo maber awachoni kiny beden mano odiochieng' kochopo saa 1 gi saa 3 Leopards magwa bro loso ni lipode mowuok e kor gwenge kod pinje maoko to kod mago bende matimore e weche mag tuke. Bed gotieno makare kata mijambono maber. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless.